Erokamano nyakora mogi kumiero Ramogi TV odhiambo masani rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag Ratil biro ni achiel kachiel odiechieng' mar 8 dwe mar 3 2026. Kamoro amora ma intie nyakora mogi wan kod mathoth mwaikoni e odhiambo ma kawuono kaka en odiechieng' ma bende ndalo mokalo chien weche mag pio wala osebedo ka kelo achiedh nade gwenge mopogore opogore pacho ka kochakore gi boma maduong' ma Nairobi, bombe mamoko bende gi kor gwenge midhiero ne pod waluwo wachne. Miyo odiechieng' ma kawuono kata odhiambo ne nyakora mogi wan kod weche mathoth motenore kod weche mag pioula gi duond sirikal ka yango kwan oganda ma osewito ngimagi. Nyaka gie sani bende anyisi ni tielo mar 2 mar Ratil ma en twak. Wadhi bedo gi twak mar adhai odhiambo ma kawuono kama wadhi ng'iyo weche mag thieth kaachiel kod weche mag gedo mag udi manengogi oyueyo. Weche mag thieth wadhi ng'iyo ahinya kaponi okumba mar thieth mar SHA osekelo ber ne jopiny kata ooyo, kaachiel kod udi manengogi gonyore miluongo ni Affordable Housing Project kata program bende osekelo ber ne jopiny nyaka ne sirikal mar William Ruto donji e telo. E kombe gi nyakora mogi wadhi bedo gi wenda, dhi bedo achiel kuomgi en Sylvester Kasuku ma en jang'ad rieko ne sirikal weche mag telo kaachiel kod wero mag dongruoge mamoko. Adhi bedo kod achiel ma bende en nyamrero iluongo ni Oscar Oyoko kaachiel kod Elizabeth ma bende en achiel kuom jogo ma oseyudo thuolo mar chuo lwetgi e udi ma ogere pacho ka manengogi ogonyore. Wadhi ng'iyo ni to bende wechegi dhi kare to sirikal winjo duond jopiny e yo machalo nade nyakwara mogi. E odhiambo ma kawuono twak mar Ratil adhi bedo gi welogo kaachiel kod jopiny madhi penjo to bende gin kindgi giwegi jopiny bende ginyalo chiwo hie gima gin giwegi gi paro kotende kod weche mag thieth kokalo okumba mar SHA to kod weche mag gero udi manengogi oyueyo. To mokwongo nyakwara mogi wayud thuond weche. Karamogi mrosa uchila chaka gochone osa nyathiwa atho sauti to wuok ng'ama dwa ywak nyathiwa giri nega. Kwan ji ma osekwan ringregi ka otho e oula ochopo 43 e kinde ma familia medo chopo mar yango ringre wedegi. Pi osechando wato ma kawuono ni to kalo nyaka jomodak e tie pi. An gi nyithindo matindo kaachiel kod mihiaga maga to nyaka nyikwaya kata kuma nyithindo achom gi nyithindo kende bende onge. Familia moeo 300 oula odaro e gwenge mag Kobala e Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Some people were saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen deliberately because it was the anniversary of the broad-based government. Jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Oburu Oginga onyiero jogo mawacho ni winjruok duond buchego nyorumo odiechieng' manyoro tarik 7 ma dwe mar 3. Machini ya Ramogi bed thuolo mar ndiko na nambe na 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and @Ramogi TV KE. Eloko mar iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni kawacha kwa ng'iyo motende kod weche mag koth mamedo chue pacho kaka maji makwan gi oktin ne 45 osekwany ringregi bang' midhiero mar koth mapek manyicha ne ochue pacho ka kendo kelo ula ma oyueyo oganda kendo kelo midhiero ma opogore kama kuomgi bende poko yangi. Magi timore kinde manyuola medo chopo e kar kano ringre ma City Mochari buore Nairobi mondo giyang ringre wedegi manyo kwany kamoko pod chiwo kwayo ne sirikal mondo okonygi yudo wedegi manyaka sani pod gimanyo. Cynthia Onyango chakono weche manyien mag Ratil kod ripodni. Moheo seche 48 bang' koth mapek chwe e boma ma Nairobi e midhiambo mar tich abich kendo kelo ula mapek e apeini madongo, ringre pod ikwanyo e aoche kod odundu mag minyaga. Nyaka sani, riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni kwan ringre ma ok tin ne 43 osekwanye gwenge mopogore opogore ma pacho ka kae kar kano ringre ma City kende boma ma Nairobi, ringre ji maromo 25 osechwal. E kwan ni,
Anyuola 15 oseyango jogi, 10 manyo kama jogi nitie, ka 2 yudi ka sitima ochwado kendo rito nonro matut mar obila. E aoche ma Nairobi, ringre pod ikwanyo i bath aoche, ka ikwan ni maduong' en mar joma chuo ka kar kano ringre ma City. Wuon Philip Omondi, achiel kuom ji manokwany kowito ngimane kaachiel kod meneja mare i mitoka, bang' oula momogi e kar ohala ma Timol, magiwito ngimagi oyango wuodgi. But report mano wangun kaka nyogi wuok nyoro, nyogi ni jariyo. Nyogi kod project manager. To project manager osebedo confirmed ni City mo jariyo to. According to report magino ka police waje ni nyon wangi jariyo mtoka. To gite nyon wanga ka githo e mtoka. Makori in the other City mo jari. Ibro they confirm kadipone no mo kapone mo ni City mo jari. Yeah, he's been working mostly on these promotional jobs. Yeah, these ones of, let me just say promotional jobs. Yeah, sales actually. Anyuola Marus, miyo matipo ne nyokere mbui karingre mare okwanyo e lap ma Uhuru Park, bang' pi yuaye kendo wito ngimane kaluwore kod oula mapek. Bende oyango tho mare magiwacho ni nobedo kinde machuok bang' ka nowuok e tich kendo nodok e kar dak mare Makawangware. Na alitokea Thika akikuja mpaka town. Hiyo mafuriko yenye ilikuwa ndiye alipatikana Uhuru Park kama imepotesha maisha yake. Sasa hatuijui vile serikali inatusaidia na ameacha mtoto wake. Kulingana na ripoti ameandika hapa kwa kitabu, alipatikana Uhuru Park. So hiyo damage ama hiyo shida inapatikana hiyo tunnel yenye walichimba pale hawajafunika. Ikinde manyola pod medo chopo ikar kano ringre ma City yango ringre mosechwal kanyo. Anyuola mar Beatrice Tuju kata kamano onge kod kwe kalore ni nyaka sani pok giyango kama entie. Kanyamin mare wacho ni kano loso kode mogik nonyiso luoro mar wito ngimane kalore kod pek mar oula manomuomo kar ohala mag Grogon bore Nairobi kamane entie kendo kelo tho mar jomoko. Karomo gimoro sa 3:4 achaka gocho ne nyathiwa itimo nang'o ni nyathiwa gini omedre koro osechopo matek ane wi mesa malo amako witado malo. Karomo gimoro sa 6 achaka gocho ne osa nyathiwa atho sauti to wuok ng'ama dwa ywak nyathiwa gini nega. Karomo gimoro sa 7 kago sime mteja. Anyuola gi medo kwayo serikal kod jogo machunygi ng'won mondo resgi e midhiero mojukogi kendo konygi chwalo ringre pacho ne chenro mag ik. Mimi ningeomba tu government isaidie ndugu yangu atoke mahali hapo pale, sijafurahia kumuona penye yako. Pamoja na Mr. President mahali popote huko. Eka kiatu yako mahali tuko. Ingiza kiatu yako kwa hii familia, ujiulize kama ni wewe ingekuwa aje. Mimi naweza omba tu government, please tusaidie na usaidizi, tuone vile tutapeleka Philip kutoka hapa mpaka nyumbani Siaya, tuende tumpumzishe. Kaluwore kod duol mar Kenya Red Cross, counties 16 oyudo midhiero mar oula, anyuola mohewo 10,000 oyudo pek, ka ji maromo 4,845 ochuno mondo dar e miechgi kendo many kuonde dak mamoko. Kwayo makende koro ichwalo ne anyuola mapok oyango kama jogi nitie mondo gichope kuonde kano ringre mar yango moko kuom ringre mapok ofweny nondgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi pod en midhiero ne jodak e boma ma Nairobi e moko kuom kuonde mag dak kod kuonde ohala manyocha ne oula omuomo e kinde koth mapek nonjo chwe chieng' tich abich godhiambo. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero midhiero mapod okwako kar dak ma Kinoo, South B bende kod kuonde ohala kamoting'o Grogon. Bang' kodhno mapek manyocha ogoyo kaunti ma Nairobi kendo mamuche pod nitie. Lal mag ngima kod mwandu pod en lit ne oganda e boma. Anyuola moko dong' e koyo ka mwandu bende okethore e kuonde tich. Wamenyo kuonde ohala ahinya mago mag garaj, kuonde loso geche. Kae wayudo ka geche mag nyadhi piyo wiyo kendo injni mag yosim e garaj mano mag Grogon e Nairobi. Geche moko chunygi ochot. Ranyisi mar lal maduong' ne ji mane ogoyo geche gi rangi chieng' tich abich e kind mamoko. Pigno ketho engine, nya gearbox kod tache. Yani oketha piny mar gari te. Machuno ni kapo ni ng'iso kata wuon gari. Enano wuon gari chal ng'ama dhi nyiewo gari moro manyien. Niwach gino dhi cost over 200 mondo gari ochak ringo kendo. Malafu geche kaka wan wago rangi chieng' ngeso, chieng' tich abich.
nyiso ni gari no kendo wadhi nuoyo nwach pigno ne biro gi chuodho wadhi nuo rangi kendo mamano na sara kuomwa. Jo ohala gi ywago lal mapek. Pinywa no kethonwa geche mang'eny, nan gi gari moro ka Subaru piyo ketho. Seche ma lalo biro to en wan mwan gi gari, koro expenses go te wan mwating'o. Kech wuon gari dong nokelo ni gari karingo maber. Koro en odwa ni duok ne gari kaber. Pi mane odonjo e kuonde ohala bende ne ochopo e miere kendo okelo lal mag mwandu. Wago turbin e kuonde dak mago mag South C kod South B Nairobi, kendo lal pod nenore lela. Mpaka saizi na nguo za mtoto wangu na wiki moja, maji imebeba nyumba. Mimi siombi tubomolewe, naomba tusaidie. Hii maji imekuja tuna ni 2 days, imenyesha Thursday usiku na Friday usiku. Na tumeona imebeba magari zaidi ya 7 yako ndani ya mto hapa. E kar dak makino, mabende otenore gi boma ma Nairobi. Pine omonjo jodak kendo weyogi ka kuondegi mag dak, kaachiel kod kuonde alam odong' mana ka kwano lal mapek magiyudo. Hii floods ilianza kama siku 3 zilizopita, na hizo siku zote 3 hatujaona mtu yeyote hapa. Hata ijapokuwa hata kama tumejaribu kuitana, hakuna mwenye amekuja hapa, hata akakuja akatuuliza ama akakuja akaona vile kunakaa. Mimi ni mara ya pili kuafektiwa. Nilikuwa nimekodesha huko, maji ikakuja last year 2024, 2023 nikahama nikaenda. Sasa mahali nilikuja tena ikani affect. Sasa hata maguo za watoto zimejaa huku, sijui hata kesho tutaenda wapi. Maji litukuta saa 6 ya usiku, hatuna hata kwa kuenda, vitu zote zimeharibikia huku. Jopiny ong'eyo kaka ginyalo yudo resruok, kendo gikwayo sirkal mondo mi okonygi e weche mago mag loso lalo kod odundu mag pi. Ana gima da kwa sirkal ati gilosnwa drainage aora ne ging'e kaka ginyalo losonwago mondo at least pigni owe chandwa. Pigni osebet ka chandwa kochako higa mar 2023 makoth kochwe matin to nyaka wayud lal moro matin. Sana geche mwakano kacha wayudo asara sana. Sani anyuola oketo mana lamo mar geno mar yudo joge gi molal, ka kwan mar jogo mosenindo medo mana idho. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kowuok e gwenge ma Nairobi kod alwora mare wadhiane kor gwenge ka wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Familia moyo 300 e sub-location ma Kobala e kar chung'od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay pio lodaro e miechgi bang' aora Miriu pong' ma obaro genge kaluwore kod koth mapek ma sani dhi nyime gi chwe e gwenge mopogore opogore. Familia go sani ojot e kanise to kod sikund primar ma osodo kama gikale midhiero mopogore opogore. Ali Abich men jafumbo marwa ma Homa Bay oluwo ripodni kendo miyowa sigana. Gwenge 4 mayudore sub-location ma Kobale ka chudo bura ma Karachuonyo sani pio wala opong'o kendo ute mag dak pio luoro moketo diere bang' ka ora Miriu ne opong'o mobaro gengnige kaluwore kod koth mosebedo ka dhi nyime gi chwe gwenge mopogore e pacho ka. Familia moingo 300 e gweng' ma Komenya, gweng' ma Kasirawa, Kawuora Gendo kod mano ma Konyango. Pio wula osedare mieregi, kamoko bende pod reso kendo golo mieregi kod yiedhi, bang' ka pio wula pong'o kuondegi mag jot. Skun primar mosodo, kaachiel kod kanise mopogore alworano, ema koro familia ma pio dare mieregi ojote, kendo thothgi pod medo dare miere, kaluwore kod pi ma pod medo pong'. Pi osechandowa to ma kawuononi to kalo nyaka jomodak e tie pi. Pigni obiro mang'eny, moingore nyaka kuma noko chope chon, kawuono ni pi ochope. Koro sirkal konywa uru, kata kunyalo nwang'onwa kama wanyalo dake, to unwang'nwa mondo wadake. Ne sirkal nowuok mochako gero dikes kata levees koluwore kod petition mondo petition, to dike oger to kotieki. Koro kotieke pi maneno nego bede ni ne ringo kochacha koro teo dugo koni kendo masira ni medore mana kaka seche dhi. Giywago midhiero mopogore masani koro gikale ndalo 2 nyaka ne gidare mieregi kendo kata mwandugi mag udi, jamni kaachiel kod gwen bende pio wula ne oywero ka puothegi mane gipuro bende sani koro lokore nam kendo kata mine mapek bende kale ngima matek nyaka ni pio wula dargi. Chiachwa kata kuma chiachwa kwae bende onge. An gi nyithindo matindo kaachiel kod mihiaga maga to nyaka nyikwaya kata kuma nyithindo achom gi nyithindo kende bende onge. Joma mine mapek
Kaachiel gi nyithindo matindo bwaneno ka nie yo hali marach nikech kar dak onge, ok wanyal riwore kodgi kaachiel gi nyithindo matindo madhoth. Koro akwayo sirikal ni koyie to konynwa. Koro kaka chal niendi, ere kaka gibedo tachiegni konyora bende pi odonje ot kama wadage onge, wane kanisa. Lukuoth ma Kobala sub location Jojo Buru kod Esbon Bele mochune midhiero mabiro apoya Kobala wacho ne kwand familia go kodhi medore ka giywak ni ohinga mane ogere genga ora miriu to kotieki ema sani koro jimbo ola alwora no. Nitie wall manoger ma gi sirkal mamalo, buffer wall manoger Kobuya location gi Kobala. To part of Kobala no kotieki, apa ne mokelo chandruok maduong' ne king'iyo jomodak jomane wall no kalo kuonde magidake ng'eny ji ok obet affected ahinya. Sama wawuoyi ni kaka watimo assessment mwaseringo ka aneno ka ji pod igolo gi yiedhi. Kanyo wachako ni wan gi dhano 200. Ta project ni onyalo nyono kata 500 ka ang'oro modhiambo. Kweth mawuok e bad migawo mar Kenya Red Cross, sirikand kaunti ma Homa Bay kod ofis jaod bura ma Karachuonyo mane otimo limbe gwenge makono mar nono midhiero ma koro oula okelo ne jopiny ne okoni sani koro gitiyo kanyakla mar manyo yore kod riekni mopogore minyalo konygo familia go eko. Aora miriu no muoch chakre nyoro kendo kawuono gokinyi, omiyo families moingo 300 osebedo displaced kendo dak kuonde mopogore opogore kendo gidwaro hocho kaluwore gi midhiero magisekale no. Abiro kaendi giduonde Mheshimiwa Andrew Adipo Kuome mondo kaka team mar Red Cross, kaka team mar county gi other partners wakonyre kanyakla mondo mi wang'e anena to jodalawa ma wang' chieng' ward mwaso sodo nyalo yudo konyruok e yo mane. Wan kaka county government migawo mar health wakelo negi weche yore kaka ginyalo geng'o tuoche kik wuogi, kik muoji kaka yore luoko lwedo. Wakelo negi aquatabs kaka ginyalo thiedho pi, kaka ginyalo rito alwora mar camp ka. Koth ma osebedo kadhi nyime kod chwe gwenge mopogore pacho kaendi osekelo midhiero ne jopiny moingo 300 e gwenge ma Kobala kaendi masani koro dare miregi kendo dhi kuonde mopogore ma ginyalo yudo resruok. Nyaka sani endi thoth familia endi tiyo kod yie endi ka giwuok e miregi kaluwore kod pek mosekel kod oula kaluwore koth madhi nyime kod chwe pacho ka. Kwayo margi ni mondo sirikal konygi kaluwore kod midhiero ma gisebedo ka gineno e alworani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Buru Oginga odok ne ogirimiti manobedo e kinde koda mosenindo Raila Odinga e wi chopo kare mise moko 10 motegno mag bero chal mar Kenya madhongere ni 10-point agenda. Jotelo kata kamano oseyo josiasa mawacho ni winjruok ma kamano nyowinjo bed ni chopo e giko ne odiechieng' manyoro tarik 7. Giwacho ni tarig winjruogno ok owinjore tigo ataro ni mar en mana odiechieng' mar chiwo ripot e wi okenge ma osego giloso e kanisa ACK Bondo e kinde limbe mar Ruto Siaya. Kaput mar Agnes Zani bendo yudo sir ni gisegoyo okenge mongirore chopo kare. Lipodno mabiro bero dongruok koda chiwo arita gi ratiro ne oganda jo Kenya. That other people had ignored. Some people were saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen because it was the anniversary of the broad-based government. And it was, that's all. That's why it is 7th. It was not that the world is coming to an end on the 7th. It was not that the ODM and UDA were divorcing on the 7th. We are going to tell the citizens of our nation what we have achieved as broad-based on Tuesday. We welcome them, the naysayers and the noisemakers and those in between, to come and listen to us. We know where we want to take this country. We have executed the 10-point agenda, and we have a report to the members of our political parties and to the people of Kenya of what has been done, what has been achieved in devolution, what has been achieved in inclusion, what has been achieved in the fight against corruption. Jatend piny William Ruto opwoyo jagoro e migawo mar thieth Laktar Uma Oluga kaka jatich moketo chunye e bero sekta mar thieth kowacho ni nyaka ne Oluga wale bad migawono sekta mar
thieth osegoyo kenge mararieya mag dongruok kendo en kod adiere ni piny Kenya biro chopo lek mare mar thieth makare ne ji duto kendo manengo ne ogonyore. Koloso e kinde nyasi mar duoko erokamano ne welo mar Oluga e migaono, jatend piny osingo mar medo tiyo gi duond bura mar ODM kelo telo makare ne jopiny kendo duoko piny pek mar ngima ne oganda. Jatend piny bende odok ne okumba mar thieth mar SHA kowacho ni e thuolo mar higa achiel ute ma Siaya oseyudo omenda maromo bilion 1.25 kowuok kuom okumbano kojiwo jopiny mondo med ndikore e SHA. Ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga to oseyo jogo mawacho ni itiyo kode gi jatend piny e tayo ODM. Owacho ni en kod lony mararie e siasa kendo dwa jopiny ema oketo mbele. Not of my making. Kom nyaluo. Ruto jo! Uma jo! Mathin. Yeuru mondo wabed kaka joluo mondo watiek. I am a very proud boss of this young man, Frederick Ouma Oluga, for the work that he is doing with his colleagues at the Ministry of Health. Watu wa Uyoma, watu wa Rarieda na Siaya, in this young man, you have a dedicated public servant. And I can say without fear of any contradiction that he is among our best. And I am very clear in my mind that we are going to walk into the future on matters health with a lot of confidence because we have a professional public servant. So today is a big day for me, Your Excellency, because in many occasions, I have wished to say thank you publicly to everyone that has ever touched this life, to the many professionals, my colleagues, doctors who are here, and the health workers who supported me, who made me who I am, who pushed my name to be known in this country. And today, Your Excellency, I also say thank you. I say thank you to Right Honorable Raila Amolo Odinga, who saw it fit that he can suggest me to your government. I say thank you posthumously to him. Your Excellency, you remember, this event was supposed to be on the 18th of October. This event did not take place because on the 19th of October, Your Excellency, which also happens to be my birthday, we were burying Right Honorable Raila Amolo Odinga. Your Excellency, as the people have mentioned, we have a long journey to go. We have a journey of unity, we have a journey of development. That journey can only be realized with the clarity of leadership that you have shown this country. And Your Excellency, I am extremely inspired to work for you in this government. My colleague, principal secretaries, will bear me witness often how we wonder how best, what more we should do to implement what you say. Nyakoromogi wadhi e yueyo mokwongo e weche manyien mag ratil winjo kaka jotelo medo loso yore mopogore opogore Nyakoromogi gi singo mag neno ni piny Kenya bedo gi dimbruok. Erokamano ne in mindikona kendi mi Apache odhiambo ma kawuono achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Aneno ka kang'iyo ka ji medo ndikona Wilberforce Otieno mano CPA ong'isa ni oyudo achiel kachiel ka entiere gwenge ma Nairobi. Wacho ni mos makende ne oganda ma owito jogi e masira mar pi oula, kwayo mondo jomed beda kicha kendo motang' e kinde ni makoth medo chwe pacho ka.
erokamano amedo timo mo ocho ne jodala mowito dayo Marandiga Damaris Oseluma bende ibro ko tarik 13 mar dweni. Erokamano Wilberforce kuom kete e Ramogi TV. Morris Dianga wuod Kamugundo bende koni onenowa kendo weche manyien chopone achiel kachiel e center ma ndigo CBD Kamugundo to wan kod Chieng Olago retired chief Ongawa. Erokamano ahinya gindire Kamugundo Republic wachona ulano dwani mondo ng'iye matut. Ja conference Obwanda wachone ni Ramogi maler ahinya gi Mramula ka kwayo jopiny mondo bed motang' kod koth mang'eny machwe sani sana jodak machiegni gi aoche kod poles mag sitima manyalo lwar matur kendo kelnegi hinyruok. Erokamano ahinya. Kasto aneno ka bende Jafitina ng'isa ni bati aneno ka joluo wuoyo mang'eny ahinya e weche mag midhiero mar oula. Diponi joluo mohinyore ahinya. Daher mondo mi anyisi ni nwakaw thoth joluo mani machiegni mondo wang'ini to gin midhiero mage magiyudo mane momiyo winjo ka giwuoyo mang'eny. Ogendini mamoko bende oyudore midhiero machal kod ma Jafitina. We wadhi e yweyo ka oduogo pod wan gi weche mamoko e ratil. Every woman has a story. It was 10 years after retirement. Fistula ilinifanya hata singeweza enda kutembelea marafiki, singeenda popote. Coming from a place where people didn't believe in you because the only thing they thought is, well, after high school, ni hapo. I love to be a very, very big journalist. And sometimes all it takes is one conversation, one show to change everything. Mother-in-law has been my theater and it has raised my self-esteem. Nasikiza Radio Citizen. Nikasikia wakitangaza kuna camp. Kama sio hiyo matangazo mimi sijui. When we came here, I learned so many things. Tulikuwa tunapitisha hapo, tunaonyesha two things. I was like, I'd love this and I'd love to come back. To every woman who has been inspired, uplifted and empowered, we celebrate you. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day from Royal Media Services. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose. Tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa chiel deka 45 to mana e Ramogi TV. Weche mag tuke kama tuke mag triathlon mar nyithindo ma ojabagi higa ka higa chakre higa mar 2024 kod Sikunde Serare kawuono ne otimore e gweng' ma Ngong ka jotugo mopogore opogore chakre higa gano chiko kata higa mar 9 nyaka higni 18 ne opiem e kidienje mopogore opogore. Triathlon en tugo ma jotugo timo tuke 3 dichiel ma gin goyo abal, riembo ndiga to kod ng'wech. Ka jotugo e tukego wacho ni tuke ma kamago konyogi bedo kod chuny ma ok tho piyo e gimoro amora ma gitimo e ngimagi kendo miyo gibedo kod mijing'o.
it gives me an experience to many sports at once, like doing them from swimming to running. It gives me a challenge. You need to change really fast, go ride, then change again, go run, then change again, swim. I mostly found the cycling challenging because it was in a rough terrain. There was a lot of mud, trees, obstacles like bushes. Yeah. What the triathlon gives me is that to never give up, and it helps me get the agility. It keeps them busy, it energizes them, and it teaches them how to be resilient in all angles of life. I would want to encourage parents out there to also try this as part of the sports, because it's also a good way of engaging your children. Yakoromogi mane makelo giko mar weche manyien mag ratil. Tielo mar ariyo mag ratil chakore mana bang' nyiri machuo kende, omiyo kamoro moro ma intie kana setango ni cha kanyo mwadhi bede mar goyo mbaka. Ito weche mag okumba mar SHA kaachiel kod yore mag ute moger manengogi yo miluongo ni affordable housing dhi nade, to japiny bende nene ber. E penjo mwadhi bedo godo odhiambo ma kawuono par ni wan gi jogo madhi chiwo duoko kaachiel kod jopiny giwegi ka gipenjore kindgi ka bende ber nitie chenro ariyogi mabende osebedo mise madongo ahinya tend William Ruto. Kuom thuolo ni duto te jaloko mar osebedo Wilson Ochuka, nyinge en George Bati, warome telo mar ariyo mar ratil ma en twak. Kik idhi mabor. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wake up, binging, just on a style. Wake up, binging, wake up, binging, just on a style. Wake up, binging, wake up, binging, just on a style. Wake up, binging, wake up, binging, just on a style. Kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa *812 *784 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Bim! Aha! E chuny oganda wa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni nyakoro manga jwang'e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakoro Magojong Friday supu zo wake.
Sa apar gi dakika 15 nyaka sa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kulionu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'atwak mar rameny piny. Chik by Hera, Andhoga, Adiera. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chieng'. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Every woman has a story. It was 10 years after retirement. Fistula ilinifanya hata singeweza enda kutembelea marafiki, singeenda popote. Coming from a place where people didn't believe in you because the only thing they thought is, well, after high school, nyapo. I love to be a very, very big journalist. And sometimes all it takes is one conversation, one show to change everything. Mother-in-law has been my theater and it has raised my self-esteem. Nasikiza Radio Citizen. Nikasikia wakitangaza kuna camp. Kama sio hiyo matangazo mimi sijui. When we came here, I learned so many things. Tulikuwa tunapitisha hapo, tunaonyesha two things. I was like, I'd love this and I'd love to come back. To every woman who has been inspired, uplifted and empowered, we celebrate you. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day from Royal Media Services. Wuok tich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo.
Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mgajwang. Kawa kelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo nube ni wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar kelo ni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House, student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanya. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design
ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration, to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye, ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nyeri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma Tich Ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Erokamano nyakora mogi kaka nasingo motelo e kinde mane wane weche manyien mag Ratil ni twak marwa mar Ratil kawuono wabedo kod jopiny, duond jopiny dhi winjore ahinya e twak ma kawuono nyakora mogi. Wang'iyo Ratil mar SHA kachiel kod udi manengogi ogonyore miluongo ni affordable housing. Nyakora mogi magi gin chenro kara mise mag chenro ariyo madito ma jatend piny William Ruto okoni no kete maino mare maneno ni mokwongo oganda jo Kenya odak ka gin kod nyadhi. Mar ariyo oganda yudo thieth ma nengo ne ogonyore ka bende en thieth mwinjo bed ni chopo ne oganda duto. Penjo osebet ka kod kacha. Duond japiny hie to wache ang'o ma emomiyo odhiambo ma kawuono nyakora mogi wan ka kod oganda jo Kenya. Wakikore tiere joma mine bende e iye mabiro nyiso wani to gin giwegi gise yudo ber mage kata pek mane mage yude. Nitiere joma achuo bende ma bende gin jodak ma Nairobi, to gina jodak ma Nairobi, gin jodak ma Nairobi ma ni kod gombo mar neno ni ngima obedo makare. Nyakora mogi bende par ne gin jogo mawuok e gwenge makaluo. Wadago kod gimbaka twak mar Ratil chakore sani achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Ka an kod ji adek nyakora mogi, an ka kod Oscar Oyoko. Oscar machiegni kendo amora inya ka uthulo mar moso nyikora moga jwang. Nyikora moga jwang amoso uni oyimore uru. Wane twak makawuono wan gi jopiny ka penjo mora mora warwako koro an winj kaka wang no dhi mbele gi jopiny. Erokamano ahinya nyakora mogi. Oyoko en jalo ma en nyamrerwa kata en achiel kuom jogo midendo gi dhongere ni community health promoters e gwenge ma Nairobi ka nyakora mogi. Kopogore kod en ediere ka an kod Dr. Sylvester Kasuku ma en jasum rieko kata jang'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto e chenro mopogore opogore mag dongruok. Machiegni nya Dr. Sylvester Kasuku. Erokamano jalendo George Bati kendo amoso nyikwa Ramogi ajwang' ni odhiambo ma kawuono. Amoso uni oyimore uru kendo arwako uwe twagni wabro wan kanyakla nyaka ang' watieke yo maber. Erokamano ahinya. Eka tung kacha ande an kod Elizabeth machiegni. Erokamano Mr. George. An Elizabeth arwako wach mar affordable housing kalure kod kaka Kibera en flooding nyalo ywayo udi ma hivi. Koro ka ji ni affordable housing, it will be a bit all right. Wewe agikanyo nyakora mogi mano mana alidha ma wiye mar twak nikech kae kama chuny twak ni. Jopiny to wacho ang'o? Arwako ni machiegni e twak ma kawuono kendo bed thuolo ma en odiochiengu mar golo pachu kendo ng'iso sirikal ni kae kama entie to kae kama wanene unjo bed nodhiye to mae kaka osebedo kotime wan wawegi wadani mondo otimre kama piyo. Machiegni un bende e twak ma kawuono. Aya, wachak twak. Achagi Sylvester nikech ine ma ni chuny sirikand ni. Ine ma ka piny Ruto jatend piny goni simu penje ni to kawuono ne wadadhi kama kamao ng'adna rieko
ting'ado ne rieko. Nyaka gie sani weche mag dongruok mar piny Kenya ahinya weche mag affordable housing gi weche mag SHA kata okumba mar thieth ineno ka chalo nade. Gimomiyo apenji ma kopogore gi bedo ni in jal mang'ado rieko ne jatend piny gie sani nitiyo gi muluor Raila Odinga machiegni ahinya mosenindo kendo ne nitiere koda andika mang'eny manondiko mar rieyo kata chopo lek mar piny Kenya. Taparo ni mage gik ma samoro isumo ne jatend piny gi rieko ilidho ne gi rieko. Nyaka gie sani chenro mag dongruok mag SHA kaachiel kod affordable housing ni kama nade kaka jang'ad rieko ne jatend piny. Erokamano migosi George Bati. Weche mag dongruok moluwore gi affordable housing kaachiel kod SHA kata gimwaluongo ni social health gin policies ma wasebedo kwa gombo mondo waket e yo maratero kabisa Kenya ka. Ubiro paro ni ndalo mayande kata kwa chako ka ne pod wan gi President William Ruto e ODM higa mar 2007 nyaka watieko weche mag sirikand barwa bar. Ubiro paro ni ne wawuoyo ahinya e weche mag health kaka inyalo los weche mag thieth mondo obed maber. Kendo weche mag udi bende ne wawuoye. Kendo kanyocho biro nyaka koro machiegni kane wachopo higa 22 nuneno kendo ka jatendwa mosenindo nowacho ni obiro dwaro mondo thieth obed nono ne jo Kenya. Kendo ne wagoyo budget mar tipo ahinya. Kendo nowacho bende ni wach mar somo bende dhi bedo nono. Kendo mano budget kendo mano bedo mar tipo mano waloso en mane koro jo Kenya ne penj gigi be nya bedo nono adieri. Bedo donge kane wachako gi Kibaki bende mano bende ne wantie ndalo kapod wan ojende mayot. Ne wawacho ni education ne bedo free e primary kendo nobedo. Koro sani ka koro wan gi President William Ruto weche mag housing gi health nitie kaka policy gi nodwa haore moromo. Koro miyo sani adwa wacho ni kaka oket weche mag social health sani enitiere kaka sirikal temo kabisa mondo jo Kenya oyud thieth e yo makare. Ma king'iyo kaka ndalo mane NHIF ne tiyo, NHIF seche moko ne ora bile sirikal iyudo jomoko nitie mane muoda pesa ne gichalo joma muodo bando gi e puodho. Mo kidhi e puodho to yudo komode omuode to king'e ni ng'ama omuode. To ma koro kanyocho rie okete weche mag social health. Koro ji register kendo koro ji nya yudo thieth. Wang'e ni mane en mpango manyien. Omiyo kanyocho chakore kata dine bed ni ne nitiere weche moko mane ji wacho ni ni dagini bed maber. No chakore kako chakore no to ringo timedo ride kako medo dhi. Koro miyo odhi maber makara sani jo Kenya chiegni 30,000,000 mose register gi sama nok higa machuok mane osebire. Kendo wayudo ni je health workers more e gwenge oseor wa health workers 1,107 to facilities kendo mo oketi e system gin facilities 10,277 and households yani udi ma ji odak e households nikech ot ka ot nitiere jonyuol nyithindo kaka ji odak nitiere udi machiegni 9,000,000 masani ni e bwo SHA. Koro miyo wang'eyo ni kako medo dhi mbele obro medo bedo maber kendo yudo nitiere thieth moko ma yande ne ji ok ne yude yo makare kaka weche mag cancer, weche mag diabetes, weche mag hypertension gi weche moko mag tuoche moko mane tekre gi ng'eny mane chando raia. Tiyudo ka sani sirikal chulo kendo gitimo ni screening. Kaka weche mag hypertension osetim screening ne ji 6,500,000. Weche madhi gi diabetes osetim screening ne chiegni ji 10,000,000.
ma sirikal chula mondo koro nikech seche mag ineni pimo gigi kendo ichako go thieth gigi koko pimga emomiyo seche moko iwinjo ni ng'ane ne ber ni ng'ane omuorore amora ya ang'o motimo ng'ane kare ng'ano kata sukache mane kare ne idho to kong'eyo ne pok opime kata hypertension gogo ji piny ni pup koro miyo pimo gigi chon mafweny maket e yore mag thieth ma mondo dakteche chak miyo ji paro kaka inyalo losgi magi ema miyo dhano dak maber. Koro miyo kata kopogore gi seche ni ma ng'ato bedo matuo to kochak pim ji chon ochak keto ji mpango kaka ginyalo bedo gi thieth kendo ginyalo dak e yo maber ber malich. Kendo kwang'iyo kata mana ni jomoko nitie jomoko mok nyal chulo gimoro amora ma seche moko iyudo ni koro mago nyaka koro sirikal kawa tinggi gi te. So far ma sirikal oseyudo sani gin ji machalo kaka 558 mosebedo documented kendo ma seche moko iyudo ni onge kata gimoro ma onyalo konyore mochul nikech iwinjo ni nitiere gimiluongo ni poverty. Nitiere poverty stricken household kata households machiegni million 2 ei Kenya ka mosebedo documented through census and other government documentation processes. Mamago te ing'iyo gin joma koa pia ka sirikal osefwenyo mano tikawo ting'no te. Koro miyo kwang'iyo kwadhi mbele ka kata weche mag kansa so far iyudo ka sirikal osetemo and kwadhiwa weche mag affordable housing bende wamule matin mondo mitne room wadonje shani kasto wadonje affordable housing yango wadonje ba mondo wachak wang'eni to mano to sechopo kanye gimomiyo adwaro mano Oscar ine iromo gi jopiny manigi achiedh nade mopogore opogore kendo ing'iyo ahinya weche motenore kod ng'ado ne joma tuo rieko kata joma ni gidwaro mopogore opogore kor gweng' e kuonde dak e kuonde machal kamago gin midhiro mage ma yawagi samoro kobiro ir to nyisi ahinya kotende kod weche mag SHA kata weche mag tuoche mage kale ahinya alwora mar kamiri ichung'ne mano George gima nyalo wacho SHA en gima tiyo maber but midhiero ma samoro ayudo e community kocha nikech community kaka an kaka an CHV the challenges mayudo number 1 for example ng'ato chako chula gini maber koso chako chulo gini maber ochako chulo SHA maber kasto odhi okwamo gi mbele ko kwamo gi mbele kasto kinyne to achiedh nade odonjo kuome tuo odonjo kuome ing'eni kudonjo kidhi e hospital koro mano en oko odhi mbele koro onego bedni ochako manyien iwinjo mage challenges man apart from that one challenge number 2 man ni yudo community kacha an yudo challenge kaka niya nitiere ng'ato ma jatelo boso wacho ka Kasuko wacho ka nitiere ng'ato ma ok nyal e community kacha but otemo chulo but gima ahero go SHA kopogore gi nini en kaka in kaka ne jazeno ema jowa onego bedni ing'eyo kaka jazo SHA no nikech kiketo ni tiyo samoro tijno ok en tich madhi mbele to nitiere kaka kiwango maging'isi ni pesa michulo winjo to ka okiti to nitiere kaka kiwango moro ma ibing'isi michulo ma achiedh nade mayudo ni seche moko joma jodongo gin gionge kaka ginyalo chulo gigi jatelo sowuoyo ka mago gik mwasotemo kwatero mbele mondo miyo gitimre nade gi capture mago be mondo kony jo dalawa jopiny te asaol. Alright, Oscar nitiere gimoro miwacho ni ng'ato ondiko ni otiyo to bang' samoro ok en tich manyalo sustain ng'ato kadhi mbele odugo chung' samoro gibiro gi ywak ni koro SHA gi ok chudi koso gi ywak ni tijgi orumo koro gidwa ni mondo gichak gi ndikre manyien ang'o ma ginyiso kaka CHPs manitiere kor gweng'? Koro gima ginyisowa e community kocha for example mochulo achula maber noyudo jua kali mo maber mochulo maber koro ing'eni tich orumo ok en tich mondike permanent orumo
to dong ing'eni kaka wan joma chiegni kode e community kacha obiro irwa report ni koro next month ok adhi chulo gicha nikech koro tich orumo. Koro mano ing'eni challenges mayudo ma koro wang'isa ni koro ka rumo kiyudo matin chula matin no kik obed dormant. Kobedo dormant to omiyowa stress seche moko samoro achiedh nade donjo kuomi. Mage mwang'iso community kumwantiere ni community kocha. Right. Tuoche mage ma jo community rengo godo irwa ahinya nikech gima duong' motimo en kopogore gi puonjo oganda yore mag ritruok e weche mag ngima manyalo konyogi, nitiere kata mana tuoche moko matindo tindo monyalo kata timo negi pim kata somo rieko ne ng'ato kapok tuo donjo. Gin tuoche mage ma samoro yudo ka ji rodhno ga ahinya e kinde ma gidwa tiyo kod SHA? Tuoche ma dhano rodhno go be wanyalo wacho ni Migosi William Ruto timo maber ni tuoche kaka pressure. Ing'eni SHA en okava tuoche te. Ineno king'iyo gi machielo cha en okava samoro for example okava tuo otanda kende. To SHA odhi okava tuoche te. Tuoche mwarodhono go e community en kaka pressure. Ng'ato obeda to kia ni en gi tuo mar pressure. En gi tuo mar sukari. Ineno tuoche ilago. En obedo to kia koro ine seche ma koro kok nochul gicha to opoya nono. To wan kaka community promoters to gine magikuongo chopo kuomwa. To koro kwa chopo kuomgi to watero gi hospital. Tipenjwa ni bo tiyo gi SHA. Koro kanye mwayudo achiedh nade. Ko tiyo gi SHA to wadhi maber. Koko tiyo gi SHA to mage challenges mwayudo. Right. Ma dwaro nitie mondo oganda omed ndikore e SHA? Dwaro nitie mondo oganda omed ndikore e SHA to kik indikri kende. Indikri tichule dwe ka dwe. Ichule dwe ka dwe. But gima SHA bergo kaka chule opogore. Koro kaka kiso ndikori to kanye mabro ng'isi ni kaka an Oscar Oyoko koro adhi chulo pesa ma fulani. Kaka in ichulo pesa ma fulani. Ok wadhi chulo the same rate. Mano gimomiyo SHA anyalo wacho ni ober to kendo konyowa e community kocha. Bende nitiere kes ma ng'ato osedhi ma otami thieth moduogo kuomu koywak ni gino miyo otami thieth kabisa? Nitiere cases ilago to kowadwa wafuatilia nikech en onyalo biro ng'isi ni entie kesi ilano to kinyalo weyo jomirito ni apoya nono kamano. Nyaki follow up ni ang'o miyo ochulo SHA to kogine. To challenges mwayudo ni nowega SHA ok ochul SHA kaka nondikore ochulo dweche 3 to werego. Kosowe dweche 3 to achiedh nade donjo to en obro insist tu ni ochulo SHA. Koro mage challenges mwayudoga. Okay. Elizabeth, in bende inachiel kuom japiny. Ang'eni ang' samoro ang' ni gole pachi weche mag udi manengo gi ogonyore kaka ing'ado omenda gik machalo kamago kabe useyudo kata podi. Penjo in iwuon joma mine niga kodwa weche mang'eny ahinya matero gi samoro ute mag thieth. Samoro ka ok in iwuon to osiepi moro mamiyo nyathino bedo matuo kata gik makamago. Be nitiere gimoro misefwenyo maberie e SHA kata ma osemiyo chunyo bedo gi buok mowacho ni gini kare nowinjo bed ni obedo maonge? SHA asemna neno berne. Mana kaka ndugu Oscar wacho ni SHA oketa for any kind of disease. Koro seche ma ng'ato tuono yelewa otuo to dhi kacha to oyud ka SHA ne obedo dormant. At least oyudo kendo o top up si inakuwa 3600 ndio unalipa upate matibabu which is good. Okay. All right. Ka duogi affordable house. Affordable housing wabro bire bang'e matin. Gaya gi kanyo nikech weche nitie mathoth. Adwa ne jopiny gi mondo owuo nikech wan ka gi dakika 2 bang' saa 2 mar otieno. Jopiny gi weg wach. Adwa ni mondo giwuoye weche mag SHA gi. Joma ni kan no ka gin jok ma ose interact gi ji achiel ariyo. Ka ok in iwuon to samoro nitiere ng'ato. Adwaro ni ng'at manigi microphone ichaki ing'iso ni in wuon weche mag SHA ground iwachi ang'o? Ka in gi penjo, ka in gi experience iwacho mano. Okay, adwoko erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo mar biro e chenro ma kawuono ni. An mokwongo an gi penjo mang'eny sana. Chak gi nyingi. SHA, an iluonga ni Joseph Odongo Dongo. Awuok Mathare North. Ruaraka constituency. To nekech SHA ni ayudo ka jok mang'eny ywak ni SHA ok ti
e yo makare kako ningo beno tiyo to government to wacho ni sha timre nade tiyo koro nekech kawuono oyudo platform ni du yie na penjo mokare yo kata dik penji mondo ang'e ani to sha ni bo tiyo adieri mondo ka giduoka dianga winji kama nyalo duoko ne jopiny nikech jopiny na asenyisogi ni adhi penjo mano timre nade mano miya okay koro penjo mokwongo apenjo ni ka Mike okay kasha tiyo kotiyo adieri kendo nowache ni en universal health care manyiso ni onego bedo mar ng'ata ng'ata ere kako gik ma koro jomoke manyalo benefit to vulnerable families kaka moko kuonde ma entiere slums mok nyalo afford chulo sha to nawinjo ka president wacho gi dhogi ni jok mok nyalo chulo sha bro bedo covered kendo sirikal bro timro nade bro chulo negi sha to gidhi hospital kendo iduoko gi yudo ka ng'ato onge tich kako chul sha no onge kora penjo ni program machal kama sirikal nigo kusunge go to nekech president nowacho ni program no entiere ten kanye kech nitiere jok ma umia nitiere jok ma tho ma onge uwezo mar chulo sha to ma en universal health care mo cover ng'ata koro mane penjo man go mokwongo modong' ang' na penj bang'e all right erokamano nya ng'at machielo ma adwani mondo yud penjo yes erokamano kuom nyinga giluonga ni Balozi mkazi wa Dagoretti North kwa sasa hivi an gi penjo kaluwore kod chenro ma wan go kawuono mar ng'iyo ni tadieri be gik ma sirikal nosingonwa gi be gin gik ma ni in place ang'o mi apenjo kamano a number of time kata kawuono kana ng'eyo ni an ga appointment abiro ka e chenro ni awuotho right from Livingstone kamadakie ma transverse madhi nyaka area ma Mathare North Ruaraka area Babadogo consulting some health facilities ayudo ni SHA is there yes but nitire kama pok sirikal okete mikakati ma pok sirikal oketo en ni namba achiel pok gidhi e ground deep magilero ne ji ni SHA ni en ang'o mano number 1 number 2 jok moningo bed ni SHA ni cover magin jopiny ok gin gadieri ni gini ka achule ka abedo ni an member ta chule maber gini bro cover na gik mang'eny midhiero mang'eny mag tuoche mango ang'o miyo gipenjore penjo no one of the facilities mana dhie moka biwacho ka nitiere na penjo gen to be SHA ni unene nade be utiyo maber to kotiyo to okava ng'o nikech mane ywak mang'eny mawinjo ka ji mang'eny nigo a number of time ido ka ng'ato wacho ni yes abedo admitted to SHA uye cover nama moro nyaka gol cash especially in private facilities koro penjo na kuom Mr. Sylvester Kasuku you are the closest to the government en ang'o ma un useketo in place especially ne Uganda wa nikech kawa wacho dowa mar making sure ni SHA is indeed in place to tiyo kama to gi hidden charges if at all nitiere manyabedo nitiere mondo mi jodala wa jothuro ng'e ni okay achulo SHA to in case of this odhi cover naka to ka akava gi anyuolana okay erokamano nya aparo ni mano penjo mar ariyo wadhi e penjo mar adek yes erokamano nyikwara Moika Jwang kuom ya nafas ni mar biro ka mondo owach pachwa nikech wan jok machiegni japiny to samodo platform kabla ni nyaka wawuo in the interest of jopiny gi jowa yes and SHA is a universal health care kata kwa wacho dhowa kae lakini pod nyaka wasukuma gino beno nyalo capture each and every community mondo yud kony to gima apenje shaka because I don't know why a lot of money is lost like last time 11 billion icholale shaka
iyudo pesa malal ng'eny maloyo pesa ma idhi chulgo japiny ka japiny tuo. Serikal paro nang'o kose mikakati man mokete mar mondo weche mag pesni lala oyae onyalo tieko? Okay, nyinge dong noduor Kelvin, an opinion leader Sarang'ombe od Kibra. Erokamano ahinya. Mago penjo adek, wakungo winjane duoko mag penjo adek kaso biro mamoko kendo mondo kik gilal ne joma bende chiwo duoko. Sylvester paro ni penjo gi odir kuom achiel kachiel. Mokwongo en wach mar joma yuto gi ne piny kata miluongo ni vulnerable, joma onge kod nyalo mar chudo. Penjo ni gin kanye? Mar ariyo en wach ka winjo gima ne Omondi owacho, en wach mar sensitization kata puonjo jopiny, miyo jopiny bedo gi ng'eyo ni mae gima en to otiyo nyaka kama kochopo kama to koro in bende nyaka idonjie gik machalo kamagi. Sirikal nikech magi jopiny to king'ado rieko ne sirikal kaluwore gi dwaro mag duond jopiny. In iwuon penjo gi. Mar adek en penjo mar weche mag mibadhi. Kuom ranyisi wacho ni komenda maromo bilion 11 inyalo wach nolal e agula achiel, nyiso ni nitie gima pok otim, japiny hinyore ka to mochulogo bende moko lal. Ang'o mowinjo bed ni sirikal ng'iyo, Dr. Kasuku? Yes, erokamano kuom penjo gi, kendo wabiro temo mondo waduogi e yo makare mondo wadin iluongo ni ang'o gaps mag information ma seche moko miyo problems gi wuok. Yes. To gima dahero wacho ni ber kawuono bende wan gi community health worker ka ma bende ong'eyo some of these gaps momiyo seche moko jopiny wuoro ni gino ok ti, to nitiere gik ma seche moko dino mondo jopiny ok yud kaka gini tiyo maber. Mokwongo Joseph owacho ni ji penjo ka be SHA tiyo, kendo ni to jok ma yuto gi tin kata joma onge yuto to nyalo konyore nade e lwet sirikal ka ing'iyo weche SHA. Mae momiyo iluonge ni social health. Endo nasewacho ni sani nitiere jok ma sirikal osekete orodha ma gin dhano 558 mosebedo registered ni gin gionge yuto, koro sirikal timo ang'owa? Kawo tinggi. Omiyo nuwinjo ka social health worker nowacho ni seche ma ng'ato ndiko notiyo, ing'e ni seche moko be ng'ato nyalo neno ni amba an wuoyi moromo ndiki kika wacha no kati jodala biro ng'eyo. Seche moko ipenji ni iyudo pesa di per month, iwinjo kaluwore gi tich moro amora. Koro ki indiko ni nitiere kaka lweti ojuol kiasi per month ma iwacho ni nyalo yuto per month, kiseketori e kategori mano, ing'e ni koro mano ibedo expected, iriti ni mondo ichudi kaluwore gi ang'owa gi yuto di. Koro miyo dwarore mondo dhano bed joratiro from the beginning. King'eno kiti tindika ni yawa anta onge tich, an keta urwanda social health mondo orita e yo makare. Seche ma dhano chako chudo cha, kaniseketori e kiwango mar chudo, mana kaka social health worker nowacho ni kiseketori e kiwango mar chudo, koro seche monego ibed kidhi chudo kidhi mbele cha, ka chudo oseng'ukore, koro ka ang' idhi tiwacho ni yawa ng'awo chudi mondo kokwa thiedhi, nikech ber kichudo ga. Gini dwarore ni seche kichudo kosekedi kiwango michude tichule achula mondo kik ochodi, ma kidhi e osiptal tiyudo ka data ni en up to date kendo ithiedhi maonge chot mar thieth. Koro miyo ma dwarore bende mondo, nikech ang'e ni gimoro amora manyien nyaka iyud ni seche moko obedo gang'owa, obedo gi gaps e information mondo iwuo gi dhano 55 ma giyudi e wach mar ratiro te within 1 year. Sana ka koro wawuo ni wach nyaka chope ground, kaka ne Omondi Balozi nowacho ni wach nyalo chope ground nade ma dhano yude. Koro dwarore mondo wa deepen loso gi jo Kenya, nikech kama ji nitiere e iye, kaka ne Omondi Balozi wacho ni e iye kuonde ma gidake ka, mane kama dhano nitie, emomiyo noket social health services ni, ma emomiyo noket SHA mondo kony dhano ma japiny
nokokete ne jok moko mineno fuyo gi ndege ka. Gin bende ndiyo gichule, to lakini joka gin ka uneno ka giringo, gin unge kuonde ma gidhiye. To japiny emomiyo ineno kwa insist ni japiny nyaka yud the correct information. Lakini adwa mondo abi kaduoko wacho Omondi Balozi mondo anyis kaka nitiere seche moko problems mawuok. Yes. Omondi nowacho ni osiptende ma private kendo ne nitiere kata osiptende moko ma public bende ma yande ne pod thago ji. Mamoko nyalo yudo ni pod nitiere jomoko ang'owa ka ng'ato dhi to gidiyo ji e kona. Mano tim marach ma weche mag SHA okwer. Kata president osegolo kata nyocha week mokalo nyocha ogolo wach ni ng'ato ka ng'ato kodhi osiptal onego thiedhe ma ok ni ipenje pesa ni kokithiedhe. Kopo ni en ng'ama onge pesa, en ng'at ma ok nyal yudo konyruok mar chudo, othiedhe mondo kuongo obed mangima. Nikech ng'ama ok onge yuto kitame thieth, koro ere kata ato obiro dhi kata yudo tich nade kata bang'e. Okay. Nikech wadwa mondo ji okuongo obed gi thieth, wadwa mondo ji obed gi afya maber. Ka gisebedo gi afya maber, koka ng'ato nyalo yudo kata mapato mare, nikech be dhano ok nya bedo maonge go throughout. Okay. Waya pod aduoko Omondi Balozi mondo koka biye owadwa machielo cha. Koro gaps mag information gi ma pod en kibarua, ma pod en tich manyaka med tim. Omiyo social health workers gi ndigi tich mara tipo manyaka gimed wuoyo gi ji. To nikech ang'eyo ni dok tuch it ji at the same time, to emomiyo sirikal okawo over 100,000 social health workers, 106,000 mantiere ground. To wang'eni jo Kenya to milion adiwa 55. Omiyo pod mondo information ochopi pod nyalo ng'ukore, to pod sirikal medo. Okay. Omiyo umbe beduru agents matero information ni dhano ka ng'ama ok yuti owach ni ok oyuti mondo ng'i kategori nikete maber. Osiptende ma private vikwazo gi seche moko bende ka ging'eyo ni SHA deko kendo nuwinjo ndalo moko kata osebedo kata mana sani nitie osiptende ma wacho ni ka ok giyudo pes sirikal mar chudo mar SHA cha gidino line no, kata gikone ji ni wan koro ok wati gi SHA, kata ne wan koro chuno ni nyaka ichul ma kanyo be sirikal osegolo ilani ni onge tiende meno did ne japiny thieth. Kata week mokalo ni ubiro remember ni president nyocha wacho ni inyalo dhi e osiptal mora mora mathiedhi. Nyocha golo October personally last week nikech wacho sichopone mana kakuwuoyo ni en bende ite nitie ground, uwinjo gima jopiny wacho. Nyocha chopone mogolo duonde, owacho ni yawo osiptende kik uriemb ng'amo biro ka tuo. Nikech social health ema tiyo e thiedho jogo. Afadhali ket documentation. Un bedu ng'eyo ni nitie ndalo moko po osiptende moko nyocha ne ywak ni ok chulgi, to nikech no gitim documentation maber. Ng'ato owacho mano thieth to kondiko particulars maber, kata particulars manyiso ni ang'owa othiedho ng'ato gadieri. Mago nyocha nomiyo nokelo ne osiptende problems, lakini sandi koro gimedo rieyogi. To kendo nitiere pod issues ma pod moko nigo yudo ka pod gijaso gik moko maricho. Mago bende imedo rie, kata kawuono nitiere moro ma winjo ma yo gweng' kama ang'eyo ma bende pod githagore gi manyo rieyo wechegi mondo osiptal mangima mondo oyud pesgi. To sirikal to ok tamgi e pesa, en mana ni documentation nyaka bed right. Koro kar private ka onego wamed tielo mondo gimed yawo dhot. Okay. To nikech sirikal to gop sirikal ok dhi ga moko chul, nyalo deko ndeyo lakini ok dhi moko chul. Dr. Kasuku, magi gin osiptende nyalo deko, en osiptal ma ogeno kuom thieth. Kain mar private kum ranyisi kata kain mar mission ma itayo kod kanise, nyiso ni samu thieth ng'ato kawuono, yath muthieth go ng'ato momi ng'ato dhi go dalane ok chak duoki. Nyiso ni nyaka pesa moro donji eka nyiewo yath machielo, ka ng'at machielo biro kiny ne yud ka yadhni nitie. Mondo kik bende giwach ni osiptende kidhiye to yath onge kinde ka kinde. Ere kaka idwa tim ma piyo piyo? Ndio mano sirikal oseketo mikakati sani, ichulogi by tarik 15 kata tarik 15 dwe ka dwe, kata bang' dala 15 ichulogi, giyudo pesa.
en mani ni seche moko ok nyal biro te dichiel, maybe inyalo chul percentages kaluwore kaka cash flow en. Mana kaka ni winjo ka owetenagi nyaminwa ni owadwa ni nowacho ni nitiere kaka seche moko ji nya chudo to ng'ukore, ng'ato chudo maybe mana seche motuono kodhi ni register sha ta obedo registered, haya ithiedhe kodok dala otieko weche mag chudo. Koro chudo bende iyudo ka ng'ukore, jok ma chudo tin to jok mithiedho to thoth. Kata ubro yudo ni seche michudo ne ng'ama ithiedho cha, michulo ne osiptal, ibro yudo ka bill michulo ne cha duong' mokalo. Kata mana jomitimo negi screening mar diabetes, mitimo negi screening mar hypertension, gi jomitimo negi screening mar cancer, jok mitimo negi dialysis, jok mitimo thieth mang'eny, gin gik makawo pesa mapumbi maloyo kata mana pesa ma ng'ato chulo, kata mese moko dipar, kata mana seche moko dimia kaluwore ga kithiedho ng'ato. Right. We mondo adhi wadwa ni wacho ni nyingi ng'a? Rodi Jamasiro. Jamasiro. Ang'e Masiro maber ahinya. Koro iwacho ni seche moko wacho osebedo kadonjo e it jo Kenya ni manyonge gi seche moko jomoko muodo ka njugu, kata ni seche moko ni olalo dhi ka pesa moula odhigo. Magi weche mag mibadhi gin weche mosebedo ka thago Kenya. To kwang'iyo kata gimomiyo sirikal noloso SHA, gimomiyo noloso social health, gino wuok e NHIF cha, kendo nasewache mokwongo ni nitiere jomoko manosegingirore, gine gigurore ni gimuodo pesa no ka njugu. En pesa mabiro, jomoko noyawo osiptende moko osiptende, en mana gi ang'owa account clerks, en ojaso mana fombe. Bula mani winjo ni president owacho ni moko ni wacho ni ong'ado tie ng'ato kata dipar, to ito tiendi ni ng'ade dipar, in gi tiende adi. Seche moko tim ne dhako moro cesarean kata mana di 100. Joka gin gin experts, gin gi jasa, en kosekawo particular ma ng'ado ni gitiyo gi particulars mag ji, gi jasa. Koro mano ne miyo pesa ne lal kabisa. Kendo adwa nyisi mare NHIF cha, macha ni emomiyo ne ji ogo koko kabisa. Joma ng'eny joma ne go koko kare mane sponsor koko, gin joma ne ineno gigero gik madongo dongo, giwinjo maber. To kipenjo ni ng'ani timo ni an atimo ohala, to kipenjo ni timo ohala mano ok onyisi ohala motimo. Ohala moko ne ji oyawa maonge, gin mag offices mo pesa magituomo. Koro emomiyo ne sirikal odhi oloro, President Ruto nofwenyo ni to kare jomoko ma muda pes sirikal to raia to dwaro pes thieth ni itimo nade. Omiyo nowacho ni yawa gache NHIF ni ok ringi, gari ni wuondo ji ni oringo, to kare ywaye gi punde, en ok onyal kata mana ringo. Koro omiyo nolore. Emomiyo koro SHA muneno ni, emomiyo kele, emomiyo neno jok moko kata mayande ne muodo pes sirikal ka mag thieth, noomo ni dwa dhi kode mbele. Uneno ka norodh gi roth ya kutosha, mamoko nofweny kata osiptende moko mok ti, ni iyudo ni jomoko dhi opodo kawo pesa odhi odire. Omiyo sirikal oketo rules motegno kabisa sani, mako yud osiptal mokawo pesa, kata ma ji otiyo, jomoko tiyo go e yor mibadhi to kawo pesa, iloro negi ok gichak giyud SHA. Nikech sirikal nosemiyo gi information gi te, magi sign ni ok wachak watim mibadhi. Osiptal kosiptal osain ni ok gichak gitim mibadhi. Omiyo kiyudo osiptal kana motimo mibadhi, ka gitima mibadhi iloro negi. Kendo ng'eny gi bende iloro. Koro miyo yor mibadhi ka dango kawacho ni mibadhi ne pok otimore e piny. Mibadhi notimore kata mana ndalo gi Yesu cha, lakini igoruok kode guok gi rombo mondo kik otim ang'owa, kik odhi mbele, mondo jo Kenya oyud thieth. Erokamano, nikech jopiny gi nitiere gi penjo mathoth ahinya, to saa bende medo ringo. Wapenje Oyoko, ang'o gini ma utimo e puonj mane mutimiyo jopiny weche mag SHA? Bende nitiere puonj koso un rito joma biro ka gin gi tuoche eka ukonyogi? Ang'o ma community health promoters timo e community kata e gweng' ma gintiere mondo gaps mane wacho ni jopiny ok bed gi ng'eyo SHA gi chak goruok godo gi jok ma omiting kod sirikal ahinya to e kor gwenge? Erokamano. Gima watimo e community mokwongo, wang'iso gi ber mar SHA ni. Kwaseng'iso gi berne, to wang'iso gi ni berne en kichule kabisa, kichule
to ibro thiedhi ma ok gibing'e opogore gi machon cha ma iwacho ni kichule to kochopo kituo tibro obro chulo ni otanda kende mopogore kendo wacha kwang'ise ni rach ne ni kitamo kidonje tichako chule tiweye to nitiere pesa mibro chulo seche me yudo tuo ugoyi mano kore rachne kendo wacha kwang'iso gi niya ineno shani seche ma idhi register bed adier kiki bed ni ng'at mokoro informations go ni koro idwa riambo about that information jowa majoluo wewe riambo about information ni in itiyo to kiti nikech so long as you ijazo form no e kaka obro golo amount monego be ni chulo every month iwinjo opogore kijazo ni tiyo to kiti kijazo ni so for example ni in jam jengo aya podi dhi mbele gi tiji mar mjengo to mjengo rumo to ni wacho ni tiyo ipenji ni edwe iyudo pesa di in wacho ni for example ni yudo tich maber makor ni edwe ni yudo kata siling 50,000 yes ijaza 50,000 jogo gibro capture that information e mabro golo pesa mibro chulo every day koro if any case ni chieng' moro ma mjengo no onge nikech kokiti kata kija biashara to gibro penji e that form mago gik mwa nyiso jo piny kija biashara gipenji ni e dwe inya loso pesa di iwinjo nikech nitiere jomoko ma dwe ei kumwadake e community ka nitiere ng'ato ma idwe samoro nyalo loso kata man siling 3,000 nitiere ng'ato dwe ka onyalo loso kata man siling 10,000 to nitiere ng'ato e ndalo achiel onyalo loso kata 20,000 iwinjo koro wang'iso gi ni wach information madier manyalo favor yi gi manyalo favor that form mago gik mwa lecture gi to wang'iso gi benefit mare to wang'iso gi rach ne koro kiriambo go koro magera rach mar ninino marsha ok rach mar sha rach mari kori ni wuon giminyuolo no ema koro kelo problem sasa anno ka penjo pod itiere kae marita ahinya wachak gi erokamano gi nyinga iluonga ni Victor Ochieng yes Victor amangware adak Lang'ata high rise Ndindi ward penjo ma penjo jatelo kanye en penjo achiel yes inwang'o ni kidhi hospital ituo dhi hospital bedo admitted to in gi SHA koro chopo seche ma koro idwa igoli e ward idhi discharge inwang'o SHA nitie oketa for kitanda ama chieth inwang'o ka nitie moko ma SHA ok ochungi ere yo inyalo kony go kanyo then number 2 inwang'o ng'ato winjo ga wach SHA tiyo SHA to tiyo adier kata na osetiyo kuoma otiyo inwang'o ng'ato tuo chieng' modhi hospital no eki yaone SHA account mar SHA ng'ani ibro konye nadi en owinjo ga SHA adier to en ng'at ma king'iye en ng'at ma nigi uwezo manyalo chulo SHA but owinjo kuom ji ni SHA rach nini ng'ani nyalo kony nadi then aduoko ne erokamano Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kuom nitie mon mano chulo nigi SHA mano kwamo e hospital bo kao ID be kio chul nigi SHA tinwang'o ni dichuo nitie omiyo jaode ich dhako bet dweche 9 to ong'e ni SHA nitie to kochul ne jaode SHA sawa erokamano Victor akaw penjo adek yes Juma kasto not Juma yes then abro kaw penjo achiel chien kacha kasa dugo kanyo
Erokamano maduong' kuom nafasni. An iluonga ni Laban Okoth. Yes, Laban. An awuok Kairais to an wuod Seme. Gima dalo wacho ni aonge penjo. Adwa keto input matin e weche mag SHA. Yes. Iyudo ni SHA osebedo katiyo. But kuma nitie olegevu maneno ka onego bedni wa mede nguvu en community education. Iyudo ka ji mang'eny are ignorant about kata registration no. Koro government nyalo timo maduong' en sure ni processes mag puonjo jopiny kaka SHA tiyo chope grassroots piny mwalo kacha. Ji mang'eny onge gi information. And then gimoro kendo aneno kaber about SHA. Iyudo ka sani gikelo gimoro ni lipa mdogo mdogo. Inyalo chulo SHA lipa mdogo mdogo. To again anyalo wacho ni SHA nosekonya kamoro. Last year around dwe mar adek ka SHA pod nyien. Iyudo nan gi jatuo to nadhi e hospital mar Kenyatta. Tayudo ka nitie delays mang'eny ging'isa ni SHA ok nyal tiyo, but noyudo ka sechako chudo. But kana dhi Kijabe hospital to jo Kijabe nong'isa ni chudo nano is only 3 months old to condition mar nyathine dwaro pesa mang'eny. Koro neging'isa ni kar mondo abi achul bill mar hospital to ariandra mondo achul SHA mar the whole year. Mana chulo. Ma at the end of the day medical bill mane SHA cover nen around 100,000 flat. Koro SHA en gima tiyo. Koro gima asefwenyo ka jo Kenya kata jo pinywa ohero dwell on ahinya. Jo thurwa ohero weche mitero koni gi koni. Yudo ka jo siasa ema sani reason nwa. Ng'ato kowacho ni SHA ok ti e kindi ka un ji 10. Tiyudo ka ji 8 wuok kanyo gi information ni SHA ok ti ka ok gidhi magi verify. Right. Koro mano misinformation no be osebedo ka spread ahinya ma onego bedni government ng'iyo kaka nyalo counter misinformation. Okay. Then again kane SHA odonjo, I think ni my last input. Yes. Kane SHA odonjo to joma ne oket mondo handle SHA ok ne dwa receive. Lakteche madongo kata joma tie area mar hospital ka yudo ka ne gin gi business gi bende. To ne gineno ka SHA biro duoko business gima wa very legal piny. Ineno koro ne gigwe. Omiyo kane dhi hospital moko mag public to ne yudo ka igundi ni SHA ok timango ok ti. Koro giteri mana kama mi yol kata gi processes mag law weche mag SHA. Okay. Ma idog dala. Koro mano bende miyo neno marji ni SHA ok ti lakini honestly otiyo. Right. Koro mana information mondo mi jopiny. Okay, thank you. Erokamano. Yes, kasa biro iri. Erokamano. Yes. Bati. An iluonga ni Okoth Ong'ayo, atimo ohala Toy Market, an wuod Gemiala. An kod penjo ariyo ne Daktari Sylvester Kasuku, aya achiel ne Oyoko. Yes. Penjo mokwongo en ni Daktari Sylvester mang'ado ne ker rieko e weche mopogore opogore wacho ni sirikal seche moko timo screening free ne jopiny. To adier makende wan kaka joma wuok e slums machalo Kibra en ni screening mitimo mang'eny ne jopiny Kibra itimo gi NGOs. To ka gin NGOs mo partner gi government department mar health tiketo bana kanyo. Koro gima penjo Sylvester ni seche ma ukonyo jopiny kaka sirikal e weche mag health to uteme mondo create awareness ni ma en NGO to partner gi government department mar health. Penjo machielo en ni Migosi Sylvester Kasuko wacho ni sirikal register ji 500,000 e SHA mok nyal maonge gi nyalo mar chudo. To adier makende ka SHA en gimi ng'ado joma tiyo te to nego ben maskini kari thiedho nono mok ti. Onego ben ng'a mok ti pes Sylvester ming'ado gi joma moko matiyo
othiedhe nikech pesa no sani en a must nyaka ng'adi kitiyo. Okay. Koro an gima wacho ni nikech kuom ranyisi kama waziri mar health wuoke, iyudo ka nitie joma sirikal register ne gi SHA. To wan kako oganda Luo, PS mar health wuoke piny Luo. Akwayo Sylvester ni seche modhi mbele gi ng'ado rieko ne ker mar Kenya, otemie ong'ad rieko bende n'oganda Luo matiye sirikal momako lemo madongo dongo, nikech referral hospitals me piny Luo mantie counties thieth ok ber. Okay. To PS wuok e piny Luo mar health. Penjo achiel ne Oyoko. Yes. En ni community health promoters thothgi onego bed ni county government ng'iyo kaka nyalo kata chulo gi kata ndiko gi. Apenjen to bende nitie offices mag county government e sub counties magitere reports kaka giwuotho kuom jopiny. Erokamano. Erokamano nya abiro mondo akaw questions mamoko kata kamano gi sani wadhi ane yweyo moro matin tu weche manyien yo machuok ma inyisowa godo mabiro saa 3 wang'e en dakika 35 bang' saa 2 mar otieno. Ma en twak mar Atine Kura Mogi duond japiny wang'iyo ni to weche mag SHA kod udi manengo gi ogonyore miluongo ni affordable housing bende gintie kare. Mane ratiro mano kawuono. Wadhi ane yweyo matin ka waduogo to waduoko penjo kaachiel kod penjo achiel ma pod odong' mabiro kawo bang' yweyo ni. Kik idhi mabor nyaka Ramogi. Ma en ratiro e Ramogi TV. yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel free to judge. Anasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda kuwin bana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. In ng'awa? An nyinga Sima. Akelo nu wach ewi nyako moro ma nyinge Pari. Karamogi mrosa uchila chaka gochone. Osa nyathiwa atho. Sauti to wuok ng'ama dwa ywak. Nyathiwa gini nega. Kwan ji ma osekwany ringregi ma otho e ula ochopo 43 e kinde ma familia medo chopo mar yango ringre wedegi. Yosechando wato ma kawuono ni to kalo nyaka jomodak e tie pi. An gi nyithindo matindo kaachiel kod mihiaga maga to nyaka nyikwaya kata kuma nyithindo achom gi nyithindo kende bende onge. Familia mohewo 300 ula odaro e gwenge ma Kobala e Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Some people were saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen deliberately because it was the anniversary of the broad-based government. Jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Moburu Oginga onyiero jogo mawacho ni winjruok duond buchego nyorumo nyoro tarik 7. Kamano nyako Ramogi
twak dhi nyime ma en ratil wang'iyo weche mag SHA kaachiel kod udi manengo gi oyweyo. Twak mar ratil biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV odhiambo ma kawuono kod jopiny kawago mbaka. Jopiny kod penjo mago ratil piny nyako Ramogi, to bende ka nitiere jogo mochung' mawuok e piny owacho kaachiel kod joma bende konyo gwenge mopogore opogore bende duoko penjogi mamiyo ratil yiengni to ok ogore piny. Mane ma wan godo odhiambo ma kawuono. Nyako Ramogi, kiwinjo duol mathoth ka gin mag joma chuo nikech ng'eyo koth nyo chwe Nairobi ka kod gwenge mamoko. Miyo joma mine chal no yware gi chien, ng'eni joma mine gi samoro gik moko jabuogi, koro gibuok matin ni koth ne nyalo chwe, kata kamano Nyasaye ok omako polo, kawuono polo kogore kaka nogore juma mokalo. Omiyo ada wuoyo gi jogi nikech king'iyo kata mana kaka ji odak bende, kiyudo ka sama koro tuo donjo, joma wuone kata chuo yudo ka samoro iringo ga kuomgi mang'eny ni koro gino mako watim nang'o. Momiyo duond gi bende en duond oganda kendo duond familia. Adwaro ni mondo akaw penjo machielo kapok waduoko penjo manikae. Aparo ni nin kod penjo moro kanyo, penji mondo ma straight kabisa ka en penjo achiel beda penjo achiel mar Shano nikech wachiegni donjo weche mag affordable housing e dakika ma chuok mabiro. An iluonga ni Victor Dhiambo, an mkaji mar Dandora. Aduoko erokamano kuom chopo Ramogi TV ma kawuono mar mondo nikech an ndie ground kucha, joma ne ground ma wan kaka wan jo siasa mane ground waneno matek kod osuptende kuonde mwadhiye. Koro swali na en achiel kuom mag SHA. Asewuotho e osuptende mopogore opogore ka konyo jok moko maonge gi uwezo. Ka achiel nadhi e osuptal moro ma entie Metropolitans. Kana chopo kacha kana dhi konyo miyo moro, kana chopo kode ba make sure na soye osuptal bo chak thiedhe to nopenje ka en gi SHA. To noorwa kamoro mar mondo wadhi wang'i system ka be tiyo. Kana chopo kacha to ayudo ka system ok ti. Koro an gima kwayo Bwana Oscar kod Kasuku, seche mibet gi ker tem mondo ing'ise no ore joge ground kacha osuptende masani nitie mar mondo mi kata kwa wawegi wachopo kacha kik mondo wabed gi delay sana. Nikech iyudo ka system seche moko adiera SHA tiyo kwa tamre, but iyudo ka system mane osuptal kacha gin delay. Koro iyudo ka jatuo mantie kacha iyudo ka koro oingere, lakini koro kaka dang konyo onge. Koro kaponu chopo ir ker, nisuru ker no ore joge moko manyalo dhi osuptande kacha mar mondo konywa piyo piyo. An aonge gi weche moko. Erokamano nya Victor Dhiambo. Kauna undhuru no emina penjo mogik kache kaso duok gi mapiyo piyo. Primere uru? Yes. An Joseph Achieng, Alua Karen. Ana da penjo daktari penjo achiel kende. Ichaneno kubete comfort zone lakini jopiny inyore. Owacho maber ni osiptende tiyo. Kamobede no bonyalo ng'e ni Nairobi onyisa facilities adima tiyo for 3 months. Mamthoth gi kinyi resume kiny. Mamano apani ok nyalo. Mar ariyo pek nitie ichulo SHA kech level 1 ok thiedhga, level 2, level 3, level 4 inyalo dhi ni dhi thiedhi to SHA nyaka wadonj kacha SHA okwam. Koro en ang'o ma ginyalo timo mondo masin obed abeda ma perfect ma kidhi to ikawi to iyudo service tidok. Okay. Mogik idhi e government facilities. Cause kisedhi kama to time everything to kiki ka pharmacy kacha tindiko ni mana OS. Inyadhi no OS tiene ni dhi ng'iewo yath oko. Koro magi to gin ka giparo ma nikech gimiyo kata oyoko changamoto chien kacha. Okay. Idhi e facility to omiye yath. Koro ochako dhi ong'iewo yath kamoro kech SHA ok nyal tiyo the same day. Erokamano. Wachak gi Oscar. Abiro duogo iru mondo wakaw penjo mamoko. Oscar, ne openji kacha gi Ong'ayo ni be nitiere kama goye report mutere duoko magu ni mae kama wayudo kata magi nonro mayudo mag jopiny ma koro gini nyalo ter malo. Erokamano koth Ong'ayo kuom penjo maber kabisa. Wan gi kuma wagoye report ma nitiere kata mana book ma we are not ok wadil gi SHA kende, wadil gi gik mang'eny e community. Kata ka ng'ato tuo to wan mwa connecte kuma onyalo dhi timore nade oyudo thieth. Ok kata SHA kende, wadil gi gik mang'eny. Nitiere kuma wago report to nitiere report mwandiko every week mwatero ne jatendwa to ng'iyo to follow up. Wambe wan gi jatelo mwatero ne report to ng'iyo repodwa to follow up to embo odonjo nyaka kijiji, odonjo nyaka community mong'iyo ka report mwamiye ni be reflect gi gima timore nade e community. Okay. Erokamano nya abro mi Dr. Sylvester to kapok mi adwa tudo gi weche mag affordable nikech koro wadonjo e tielo machielo. Elizabeth, aparo ni sibedo ine koro e miyo ma oyudo thuolo modonjo ka. That thank you for that. Timo chir joma mine mathoth ogo simbe ni
ne giparo ni polo nyalo gore ka nchano gore chieng' tich abich juma mokalo, but in itimo kinda ibiro. Experience mari gi affordable housing en nang'o? Experience in affordable housing. Yes, ang'o ming'eyo affordable housing minyalo ng'iso nyikwa Ramogi Ajwang' kata misewinje kata mosewachni kata in miwuon miseneno? Gima ng'eyo matut kuom affordable housing en criteria. One, penjo monego bed ni achiel kuom mwananchi penjo concerning affordable housing ne requirements gin mage onego bed ni no. Machiel kuom gi, you must attain 18 years old. You have a KRA pin, and those are the one I know. Okay. Koro kise bedo in that criteria, piyudo wawachni iyudo affordable housing. With the time each of everyone watakuwa wamepata. Koro kiseyudo affordable housing benefits minyalo yudo kuom gien man. Mago bo anyalo wacho kachiel. Achiel, seche ma ani affordable house. Agwenyra go tuoche moko matindo ma inyalo yudi kuma dhano bedo overcrowded, slums culture. Seche ma daki surrounding ma en comfortable, automatically nyithinda biro somo maber, kata performance margi biro shoot up. Thirdly, affordable housing biro riembo inequality in terms of economic, whereby kila mtu ng'ato ka ng'ato odak yot moro mamana. Ingen kata ka koth cha dwe chwe ta onge okadhi bedo gi wasiwasi, ang'en order and safety. Okay. Hivyo tu. Thank you very much, Elizabeth. Awacho ni aneno kai kwano gik motegno magora til piny. Sylvester, adwa ne chaka duok ne jogi thuolo mondo amigi penjo kutende kod affordable housing kaswa wa magi dichiel gi weche mag SHA affordable housing. Okay, wa chak gi paro ni Juma. Village Islam ye kuchacha. Tadwa loso affordable housing. Mokuongo aduko ne erokamano William Ruto. Nwacho ward mara mae Nyawa Rise. Ema affordable housing nengo timre. Soweto East. Soweto zone A no serumo. Bajo donjo. Soweto zone B an beneficiary an gi card. No darwa Islam yani pwani Islam to nego golwa to zone B sani chigni rumo. Mabai higa ne kata higa mabiro chande oto serumo majibo donje. Karibu 1500. Kendo wan gi zone CGD. Zone CGD last year ne sirkal obiro bo kwano ji to mnadar sani. To ber mar affordable housing no, mar slum upgrading niya, Islam kamwadakeni. One automatic chande to one family an baba nyayudo ni family karibu ni nyithinda boro. To odno ni kanyo to aonge cho kaka kibera joda ke chande to jowa mang'eny emodak Islam. Ntie Madare, ntie Kibera, Nyanza mang'eny machoga ni jodak Kibera kamanyo. To ka William Ruto obiro gi program ni warodo kona erokamano kabisa. To gimanya adwa kwa jowa mondo chul ot. Nwach sani wachulo sako. Wachulo ntie sako mwachule. Higine ma zone B not. Akwa mna jowa mang'eny. Kaka na wadwa moro wacho niya. Jo siasa ema rocho wa gi misinformation. Nwach sani wacho ni ute maruto gerogo ni wano komadonje. To inwango jo kabila mako kosa ni chudo. Ji chudo mayo wacho sani kidoro 2 bedroom to nyaka ibed ni ise deposit 1150. Chakre 2010 manodar jisani nyaka sani. Sani wani gihindi ya beach. Onego bed ni chulo kabro 150 to kai bodo tibo mi ot kise chulo pasano. Kidoro 1 bedroom tichulo 100. Kidoro single bedroom tichulo 60,000. To gemanya kwa jatendwa niya. Ndiye jowa mang'eny maonge ok nya afford chulo 150 no kata 100 no. Ente ma jotendwa ma joluonya konyowa jinadi kata jothurwa inono vijenda wa mang'eny uso utego ok nya benefit e ute machal kamano. Koro ka bank kaka jotendwa ma joluo ma jo Nyanza en program mane ma ginya biro ma ntia mondo obed ni benefit wach utego. Okay. Mara ariyo wach SHA. SHA ni
sha tiyo abe sha osekonyo aminoda mondo abowuok e osiptal. Sha mar ariyo aparo ni sirikal onego tim matek kabisa e wach shani niwach dala nitie joma ng'eny mapok orejista. Koro akoka ni sirikal onego bus jo CHVs gi mondo ter information piny or ginvest in media neno mondo puonj ji kaka sha ber mar sha or gi registration mar sha. Okay. Also sirikal bonego o invest in IT system niwach kita sa midhie to ni system ni piny system of pi kamano. All right. Thank you very much. Aya, chien kacha kasto abir Balozi. Kaka natimo introduction iluongo no Dorija Masiro au kikundi mluongo Fisherman Kibra. Ono kikundi ma gitimo nyaka weche mag CHV gi even the sensitizations magi ko manyalo konyo japiny. Koro penjo mare na chiel. Wan gi joluo motegno mang'eny matiyo sirikal. Kendo ginyiso wani sirikal mantie ni waonge gi lwedo ma ok rach. Penjo mare biro kama. Kasuku, Mr. Kasuku. You know very well, ng'eng joluo wa odak kuonde mongore. Kochagi Kibera, Sarang'ombe, yes. Ibiro Lindi. Yeah, kikao kikwano gite. Ang'o matami kaka jang'ad paro ni sirikal ing'is sirikal kata ng'amo chuna for the house ni yao kwa wadhi Kibera wachakuru gi Sarang'ombe kwa wadhi Kibera wachakuru gi Kianda. Okay. Mano kwayo mara mogik eni ng'eng jowa yuto gitin the affordable housing okel man mondo bridge the gap between the jok momeyo gi jok ma pato gi piny. Akwayo nugo pono jowa manie sirikal gi kotel nugo molo Raymond mancho konyo jowa kacha. Yes. Kagi nyalo biro mkakati moro mondo gitem chulo jowa min wabende wang'ni. Okay. Wawe bedo wawe bedo jo machulo rent. Okay. Wabed landlords. Sawa. Yes, Balozi. Thank you, Bati. Angi penjario. Achiel samane wane break nitiere ote mayudo ma o direct penjo nene kum daktari. Yes, direct. Yeah, kum mwalimu Quinta Chieng Silas all the way from Lakisama. Penjo ne ang'omio sha ok kata for outpatients manang need work. Then a line mar affordable housing. Ma to ne mana point manya dana kita cross because the first phase one kako gandaluo nwaneno kagina no dey jok maneni limelight especially in the political line like me noneno kaka no dey sana okada wuoyo weche mang'eny ahinya but no dey sana side machielo cha joma ne nitie loch by then. Kuro in kaka jang'ad rieko ne piny owacho masani akwayo ni ng'ad rieko nyaka ne oganda luo. Okay. Sensitize jotendwa kik giring e ground giduoge ground ginyiswa ni gik moko be ni kama iluongo ni ute manengo gi oyweyo. Okay. Kaka an mago kura Ruaraka onego be ni mheshimiwa Kajwang' duoge ground. Okay. Nyisa ni mage ma right. nitie mondo register ne these houses mondo wayudgi. Okay. I'm the one I'm personally as I'm a beneficiary waiting mondo mi adonje. But method mana tigo mondo mi abed ni kuran beneficiary ok yot mondo mi japiny makawaida chopie. Okay. Kuro mano e kwayo na sensitization time national government but duoke nyaka down to the grassroots. Thank you very much Balozi. Mosainya kum ng'adi nikech thuolo ma wan godo apanyo ni penjo ni osedonjo. Dr. Kasuku wan gi dakika kang'eny to ariyo kang'eny mar duoko penjo gite kendo chiwo bende ote ne oganda ma nyikwara Mogajwang' nikech wadwa ne weche manyien ma sadek. Koro abiro wuoyo mapiyo. Yes. Mondo ane kaka wakonyo piny ni. Ne nitiere penjo mano penji gi Victor Ochieng'. Ni jok ma onge go tinyalo kony nade mondo chudi. Mana kaka ne wacho ni josiasa jok mago siasa joma gimako tor fuong' cha to jopiny bedo gi chiagi japiny same japiny mikonyoni mikone no register kokone ni wan kwa kao gini to wadhi wito shani kabisa to jopiny go machako goli koro to gine jomo ni kochul gini mondo gikonyre. Yes. Koro wadwa wacho niya jopiny nyaka tang' maybe gono eno en entertainment lakini mondo jopiny owinj mondo o register e SHA. Okay. Registration chendo kabisa jopiny mondo register to kendo ji mondo kaw information ni motegno kendo gikawe ma serious.
penjo no pod otudore gi machielo. Laban Okoth no penjo suggestion. When I suggest mondo community otim grassroots. Yes. Mano kare. To gi wach mar lipa mdogo. Yes. Kanyo bende nikech wang'eni wach emomiyo nyocha no wach mondo tim lipa mdogo. Nikech osefweny ni mondo chudo michudo pumbi cha teko ga. Okay. Koro inyalo tim matin to ji mondo beda committed gini kik ji nene ka pek moro. Kiko chal ka bul pek ka ji duogo. Ni seche ma ng'ato tuo cha ni to koro pek to seche ma ng'ato osebedo matuo koka ji ringo ni manyuru pesa wadhi wachul gini for the whole year tago. Victor openjo wach mar system ipenjo kanyo ji ariyo system ma hang system abire kende andike ka nikech thuolo ma wan godo tin system o seche moko obedo specific even to the institution itself. Inya yudo ka system magiketo oko wit nyalo mana bedo hospital based kata seche moko kata mana staff mes hospital ana seneno gino gi wanga kipenjo gi makuru malongo kofwenyo ni kari ni ngama wange riek koko duogo ni ni me mana dakika matin ato koko duogo ni ni koro rotiyo to chondo no koni ni gino okini kata ni go kapar ko buru tiyo tikone ni inge ni riambo koro miyo jo osiptende be nyaka dwar education mondo gikony jopiny nikech seche moko gin ging'iye ka tich ineno ni ena tich tu ni jogi chanda karango kanyo bende apani useneno gino koro wadwaro mondo ji te obed ma committed obed ng'amo tiyo osiptal obed japiny madwaro mondo konye to gi jotelo bende mondo obed achiel kuom konyo ji duto. Wach mar affordable housing doctors bende mineno seche moko gi osiptal ma seche moko ioro mana ni OS no ni dhi ng'iew yath no. Doctors of course ne ging'iyo ene osiptal ka to seche moko ikoni ni dhi mondo dhi manya x-ray ang'owa dhi mondo dhi pime lab ang'owa oko kocha ni ka to ging'e ni mago kuonde gi then pharmacy mago bende ne meke gi koro magi nokelo conflict of interest ne theko lakini pod medo rie. Okay, mula wach affordable housing dichiel sa orumo kabisa wadhi e studio mar ariyo koro wach affordable housing to wach manyaka joge wawuoga ok ayanga right nikech ang'e ni ji nokong'iyo kode lakini ji ochuda to gima ng'eyo bende seche moko loso gi dhano ka seche mapok ofwenyo the need kapok oneno ni gini tiyo seche moko ginyalo keti gi agumera seche moko loso gi chulo ni gino bende serious adieri ikone ne omera gini serious. Okay. Koro miyo ji okaw gini ma serious kata miyo wacho ni mondo obed ki igere kuonde ma anyuola wantie kama chalo Sarang'ombe gang'owa jotendwa kata ma kuonde kata ma MPs bonego prioritize nikech sirikal winjo gi. Erokamano. Koro miyo jotendwa jogewa to gi kata opinion leaders obede kanyakla kendo mondo ji okawe gi gimotegno nikech udi gi bro chopo kama koro gionge. Alright. Bro chopo kama gionge to jogewa kik bede ni chulo rent meet negi to sirikal to seketo gini kendo President William Ruto miyo jogewa ma oko goto kendo oko piketo nwara tir ni kik idonji sirikende mamoko to lok nyaka kata miyo apani manung'eyo koro miyo yauru wang'u yauru itu yauru pachu join uru chul gigi ukaw gigi. Erokamano daktari erokamano ahinya Nyakwara Mogi twak mar Ratil chopi gikone gi kanyo kano bedo mamit kata kamano odiochieng' machielo puro biro medo duogo mondo wago mbaka e weche gi jopiny oloso. Dr. Sylvester Kasuku erokamano ahinya Oscar Oyoko erokamano ahinya Elizabeth Adera erokamano ahinya kuom biro un bende moyudo thuolo mar penjo magi gik magero piny to bende momiyo piny bedo kod direction kata yo moluwo yo makare uduto te kunwero kama bende miketo wang'i nyinga en George Bati loya mosiro weche gi te kokalo kuom director mar Bobo Wafula director bende ochwalo weche gi achiel kachiel jago picha maga kumora mora magintie tegi duto te gimiyo weche gi choponio makare Ken Muga jachung weche kachiel ko jatenda Jay Bonyo gi uduto te Papecho Okoth erokamano ahinya kuom medo siro twak mar Ratil obro medo duogo mondo wach mathoth kotendo kod gik matimore sirikal mamulo ngima ninja piny nyinga en George Bati oriti masana.
رمضان دخل يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا نعمة. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja, and it's my mom. Hata mzee ametokea ati yeye kuja nikutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo mbavu zako, hizo ndio yangu, hizo mbavu zako zinavunja, sawa? I'm a champion and my mama know very well he gave birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isama idhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler, koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar cham. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber, miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose, tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black, tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV.
Oimore nyakoram gajwange no mara enirio makare machiegni ahinya chenro eno imore Ramogi TV odhia maka wuon tarik 8 dwe mar 3 2026 kanyaka sani oganda maromo 43 nyakoram gajwang oyangi ni osewito ngimagi kata osekwany ringregi bang' oula mapek no wuoke pacho kae kotenre kod koth mapek manoneno chieng' tich abich. Wamiler kaka nobedo kabende kony osechak chiw Nyate County ma Nairobi chenro mochak kawuono wakodwa mbaka lai en 3:06 no wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mage thondweche Karamogi mrosa uchila chaka gochoni osa nyathiwa atho sauti to wuoka ngama dwa ywak nyathiwa gini nega kwan ji ma osekwany ringregi ma otho ya ula ochopo 43 e kinde ma familia medo chopo mar yango ringre wedegi. Yose chando wato maka wuono ni to kalo nyaka jomodak e tiepi. An gi nyithindo matindo kaachiel kod mihiaga maga to nyaka nyikwaya kata kuma nyithindo achom gi nyithindo kende bende onge. Familia mohomi adek ula odaro e gwenge ma Kobala e Karachuonyo e county ma Homa Bay. Some people were saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen deliberately because it was the anniversary of the broad-based government. Jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Moburu Oginga onyero jogo mawacho ni winjruok duond buchego nyorumo nyoro tarik 7. Machiegni nyakorom gajwang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Thoke. Jima kwan gi oktin ne 45 osekwany ringregi bang' midhiero mar koth mapek manyocha ochwe pacho ka kendo kelo ula moyo Uganda kendo kelo midhiero mapoko yange magitimore e kinde manyuola medo chopo e kar kano ringre ma City e bwene Nairobi mar yango ringre wedegi manyo kwany kama moko pod chiwo kwayo ne sirikal mondo mi okonygi e yudo wedegi ma olal nyaka sani. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Moheo seche 48 bang' koth mapek chwe boma ma Nairobi e midhiambo mar tich abich kendo kelo ula mapek e apeini madongo ringre pod ikwanyo e aoche kod odundu mag minyaga. Nyaka sani, riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni kwan ringre ma ok tin ne 43 osekwanye gwenge mopogore opogore ma pacho ka kae kar kano ringre ma City kende boma ma Nairobi ringre ji maromo 25 osechwal. E kwani anyuola 15 oseyango jogi 10 manyo kama jogi nitie ka 2 yudi ka sitima ochwado kendo rito nonro matut mar obila. E aoche ma Nairobi ringre pod ikwanyo e bath aoche ka ikwani maduong' en mar joma chuo ka kar kano ringre ma City wuon Philip Omondi achiel kuom ji manokwany kowito ngimane kaachiel kod meneja mare i mitoka bang' oula momogi e kar ohala matimol magiwito ngimagi oyango wuodgi. But report manwang'o kaka nyogi wuok nyoro nyogi ni jariyo nyogi kod project manager to project manager osebedo confirmed ni City mo jariyo to according to report magino ka police wacho ni nyon wangi jariyo mtoka to gite nyogi nyon wanga githo mtoka makori in the other City mo jari ibro they confirm kadipone no mo kapone mo ni City mo jari. Yeah, he's been working mostly on these promotional jobs. Yeah, these ones of, let me just say promotional jobs. Yeah, sales actually. Anyola Marus, miyo matipo ne nyokere mbui karingre mare okwanyo e lap ma Uhuru Park, bang' pi yuaye kendo wito ngimane kaluwore kod oula mapek. Bende oyango tho mare magiwacho ni nobedo kinde machuok bang' ka nowuok e tich kendo nodok e kar dak mare Makawangware. Na alitokea Tika akikuja mpaka town. Hiyo mafuriko yenye ilikuwa ndiye alipatikana Uhuru Park kama imepotesha maisha yake. Sasa hatujui vile serikali inatusaidia na ameacha mtoto wake. Kulingana na ripoti ameandika hapa kwa kitabu alipatikana Uhuru Park. So hiyo damage ama hiyo shida inapatikana hiyo tunnel yenye walichimba pale hawajafunika. Ikinde manyola pod medo chopo ikar kano ringre ma City yango ringre mosechwal kanyo
anyuola mar Beatrice Tuju. Kata kamano onge kod kwe kalore ni nyaka sani pok giyango kama entie. Kanyamin mare wacho ni kanoloso kode mogik nonyiso luoro mar wito ngimane kalore kod pek mar oula manomuomo kar ohala mag Grogon bore Nairobi kamane entie kendo kelo tho mar jomoko. Karomo gimoro saa 3:4 achaka gocho ne nyathiwa itimo nang'o ni nyathiwa gini omedre koro sechopo matek ane wi mesa malo amako witado malo. Karomo gimoro saa 6 achaka gocho ne onsa nyathiwa atho sauti to wuoka ngama dwa ywak nyathiwa gini nega. Karomo gimoro saa 7 kago sime mteja. Anyuola gi medo kwayo serikal kod jogo machunygi ng'won mondo resgi e midhiero mojukogi kendo konygi chwalo ringre pacho ne chenro mag ik. Mimi ningeomba tu government isaidie ndugu yangu atoke mahali hapo pale, sijafurahia kumuona penye yako. Pamoja na Mr. President mahali popote huko. Eka kiatu yako mahali tuko. Ingiza kiatu yako kwa hii familia, ujiulize kama ni wewe ingekuwa aje. Mimi naweza omba tu government, please tusaidie na usaidizi, tuone vile tutapeleka Philip kutoka hapa mpaka nyumbani Siaya, tuende tumpumzishe. Kaluore kod duol mar Kenya Red Cross, kaunti 16 oyudo midhiero mar oula, anyuola mohewo 10,000 oyudo pek ka ji maromo 4,845 ochuno mondo dare miechgi kendo many kuonde dak mamoko. Kwayo makende koro ichwalo ne anyuola mapoko yango kama jogi nitie mondo gichope kuonde kano ringre mar yango moko kuom ringre mapoko fweny nondgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Pod midhiero ne jodak e boma ma Nairobi moko kuom kuonde dak kod kuonde ohala manyocha holo muomo e kinde koth mapek manyocha ochwe tich abich. Jafwambo Cleophas Oluoch lero midhiero ma pod okwako kar dak ma Kinoo, South B, South C kod kuonde ohala mantiere Grogon. Bang' kodhno mapek manyocha ogoyo kaunti ma Nairobi kendo mamuche pod nitie. Lal mag ngima kod mwandu pod en lit ne oganda e boma. Anyuola moko dong' e koyo ka mwandu bende okethore e kuonde tich. Wamenyo kuonde ohala ahinya mago mag garaj, kuonde loso geche. Kae wayudo ka geche mag nyadhi piyo wiyo kendo injni mag osim e garaj mano mag Grogon e Nairobi. Geche moko chunygi ochot. Ranyisi mar lal maduong' ne ji mane ogoyo geche gi rangi chieng' tich abich e kind mamoko. Pigno ketho engine, nyaka gearbox kod tache. Yani oketha piny mar gari te. Machuno ni kapo ni ngiso kata wuon gari. Enano wuon gari chal ng'ama dhi nyiewo gari moro manyien. Niwach gino dhi cost over 200 mondo gari ochak ringo kendo. Alafu geche kaka wan wago rangi chieng' ngeso, chieng' tich abich. Nyiso ni gari no kendo wadhi nuoyo niwach pigno ne biro gi chuodho. Wadhi nuo rangi kendo mamano en asara kuomwa. Jo ohala gi ywago lal mapek. Pinyno no kethnwa geche mang'eny, nan gi gari moro ka Subaru piyo ketho. Seche ma lalo biro to en wan mwan gi gari, koro expenses go te wan mwating'o. Kech wuon gari dong' nokelo ni gari karingo maber. Koro en odwa ni duok ne gari kaber. Pi mane odonjo e kuonde ohala bende ne ochopo e miere kendo kelo lal mag mwandu. Wago turbine kuonde dak mago mag South C kod South B Nairobi, kendo lal pod nenore lela. Mpaka saizi na nguo za mtoto wangu na wiki moja, maji imebeba nyumba. Mimi siombi tubomolewe, naomba tusaidie. Hii maji imekuja tuna ni 2 days, imenyesha Thursday usiku na Friday usiku. Na tumeona imebeba magari zaidi ya 7 yako ndani ya mto hapa. E kar dak ma Kinoo, mabende otenore gi boma ma Nairobi. Pine omonjo jodak kendo weyogi ka kuondegi mag dak, kachiel kod kuonde alam odong' mana ka kwano lal mapek magiyudo. Hii floods ilianza kama siku 3 zilizopita, na hizo siku zote 3 hatujaona mtu yeyote hapa. Hata ijapokuwa hata kama tumejaribu kuitana, hakuna mwenye amekuja hapa, hata akakuja akatuuliza ama akakuja akaona vile kunakaa. Mimi ni mara ya pili kuafektiwa. Nilikuwa nimekodesha huko, maji ikakuja last year 2024, 2023 nikahama nikaenda. Sasa mahali nilikuja tena ikani affect. Sasa hata maguo za watoto zimejaa huku, sijui hata kesho tutaenda wapi.
Maji ilitukuta saa 6 ya usiku, hatuna hata kwa kuenda. Vitu zote zimeharibikia huku. Jopiny ong'eyo kaka ginyalo yudo resruok kendo gikwayo sirkal mondo mi okonygi e weche mago mag loso lalo kod odundu mag pi. Ana gima da kwa sirkal ati gilosnwa drainage aora ne ging'e kaka ginyalo sonwago mondo at least pigni owe chandwa. Pigni osebet ka chandwa kochako higa mar 2023 ma koth kochwe matin to nyaka wayud lal moro matin. Sana geche mwakano kacha wayudo hasara sana. Sani anyuola oketo mana lamo mar geno mar yudo jogegi molal ka kwan mar jogo mosenindo medo mana idho. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Familia moheomi adeke sub location Makobala kar chung'od bura Makarachuonyo County ma Homa Bay piola odare hemiechgi bangaura miriu pong mobaro gengnine koluore gi koth mapek masani dhi nyime gi chwe. Familia go sani ojote kanise kod skunde mag primar Mosodo kama gikale midhiero opogore kaka Ali Abich lero koa e kaunti ma Homa Bay. Gwenge ang'wen mayudore sub location Makobale kachud bura Makarachuonyo sani pio ola opongo kendo ute mag dak pio luoro moketo diere bang' ka ora miriu ne opongo mobaro gengnige kaluwore kod koth mosebedo ka dhi nyime gi chwe gwenge mopogore e pacho ka. Familia moingo 300 gweng' Makomenya, gweng' Makasirawa, Kawuora Gendo kod mano Makonyango. Pio ula osedare miregi kamoko bende pod reso kendo golo miregi kod yiedhi bang' ka pio ula pongo kundegi mag jot. Skun primar Mosodo kaachiel kod kanise mopogore alworano ema koro familia ma pio dare miregi ojote kendo thothgi pod medo dare mire kaluwore kod pi ma pod medo pong'. Pi osechando wato ma kawuono ni to kalo nyaka jomodak e tie pi. Pigni obiro mang'eny moingore nyaka kuma noko chope chon. Kawuono ni pi ochope. Koro sirkal konywa uru kata kunyalo nwang'onwa kama wanyalo dake. To unwang'nwa mondo wadake. Ne sirkal nowuok mochako gero dikes kata levees koluwore kod petition. To dike oger to kotieki. Koro kokotieke pi maneno nego bede ni ne ringo kochacha koro teo dugo koni kendo masira ni medore mana kaka seche dhi. Giywago midhiero mopogore masani koro gi kalenda lariyo nyaka ne gidare miregi kendo kata mwandu gi magudi jamni kaachiel kod gwen bende pio ula ne oywero ka puothegi mane gipuro bende sani koro lokore nam kendo kata mine mapek bende kale ngima matek nyaka ni pio ula dargi. Chiachwa kata kuma chiachwa kwae bende onge. An gi nyithindo matindo kaachiel kod mihiaga maga to nyaka nyikwaya kata kuma nyithindo achom gi nyithindo kende bende onge. Joma mine mapek kaachiel gi nyithindo matindo bwaneno ka nie yo hali marach nikech kar dak onge, ok wanyal riwore kodgi kaachiel gi nyithindo matindo madhoth. Koro akwayo sirkal ni koyie to konynwa. Koro kaka chal ni endi ere kaka gibedo tachiegni konyora bende pio donje ot kama wadage onge wane kanisa. Lupuoth Makobala sub location Jojo Buru kod Esbon Bele mochune midhiero mabiro apoya Kobala wacho ne kwand familia go ekodhi medore ka giywak ni ohinga mane ogere genga ora miriu to kotieki ema sani koro jimbo ula alworano. Nitie wall manoger ma gi sirkal mamalo buffer wall manoger Kobuya location gi Kobala. To part of Kobala nokotieki apani mokelo chandruok maduong' ne king'iyo jomodak jomane wall no kalo kuonde ma gidake ng'eny joko bet affected ahinya. Sama wawuoyo ni kaka watim assessment mwaseringo ka aneno ka ji pod igolo gi yiedhi. Kanyo wachako nywan gi dhano 200. Ta project ni onyalo nyono kata 500 ka ng'oro modhiambo. Kweth mawuok e bad migao mar Kenya Red Cross, sirikand kaunti ma Homa Bay kod ofis jaod bura Makarachuonyo mane otimo limbe gwenge makono mar nono midhiero ma koro ula okelo ne jopiny ne okoni sani koro gitiyo kanyakla mar manyo yore kod riekni mopogore minyalo konygo familia go eko. Aora miriu no muoch chakre nyoro kendo kawuono gokinyi omiyo families moingo 300 osebedo displaced kendo dak kuonde mopogore opogore kendo gidwaro hocho kaluwore gi midhiero mag sekaleno. Abiro kaendi gi duond Mheshimiwa Andrew Adipo Kuome mondo kaka team mar Red Cross kaka team mar county gi other
partners wakonyre kanyakla mondo mi wang'e anena to jodalawa ma wang' chieng' ward mwaso sodo nyalo yudo konyruok e yo mane. Wan kaka county government migawo mar health wakelo negi weche yore kaka ginyalo geng'o tuoche kik wuogi kik muoji kaka yore luoko lwedo. Wakelo negi aquatabs kaka ginyalo thiedho pi, kaka ginyalo rito alwora mar camp ka. Koth ma osebedo ka dhi nyime kod chwe gwenge mopogore pacho kaendi osekelo midhiero ne jopiny moingo 300 e gwenge ma Kobala kaendi ma sani koro dare miregi kendo dhi kuonde mopogore ma ginyalo yudo resruok. Nyaka sani endi thoth familia endi tiyo kod yien endi ka giwuok e miregi kaluwore kod pek mosekel kod oula kaluwore koth ma dhi nyime kod chwe pacho ka. Kwayo mar gin mondo sirikal konygi kaluwore kod midhiero ma gisebedo ka gineno e alworani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwaya kaunti ma Homa Bay nyakor mgajwang' wadhi kaunti ma Migori kama gisomo mathoth ma oting'o buge tablets okethore skunde primar kata skunde primar ma ochieng'orwa e sub kaunti ma Suna East bang' pio ulane opong'o skunno odiochieng'no manyoro. Pio ulane ma obiro bang' aora Migori pong'o weyo ka buge mathoth mag jopuonjre kaachiel kod tablets no okethore. Japuonj maduong' mar skund primar ni mar ochieng'orwa Ochola Wellington wacho ni chope mag jopuonj kod jopuonjre duto bende ne pio ketho gino makoro oyogi kod midhiero mathoth kaka skul. Ochola wacho ni poni piny ok odok piny kata pio kodok piny to dipo ka jopuonjre obedo kod pek mar somo odiochieng' makiny. Jakom mar board mar skundni mar ochieng'orwa Johnson Onyango okwa piny owacho mondo resgi mondo mi jopuonjre odhi nyime kod somo makare. Ruoth morito location mar Suna Central Edwin Ong'ayo wacho ni nitiere kwan familia mar 1,300 ma pio ulose daro. Wan kod digital devices, lana digital devices ma bende nyonyumore pi molale iye kanyindo lana devices 68 kanyakla gi mano wantiere kod gik mamoko bende machalo kaka textbook, stationery ma jopuonj tiyo godo mondo mi gichop godo e klas, gigegi ma bende nyocha giseiko ma gidhi godo e klas nyonyumore pi kendo molal nyimre. Omba waizani kama wanaweza kusaidia tupate ukuta wa kuweka pale kwa mtoni, fanye kuweka gabions na pia kuweka ukuta ambao inaweza zuia maji ikijaa isije huku. Pia tungependa tuweze kupata njia ya kutengeneza hata hapa kuinua level ili maji haya yasiteremke kwa ofisi kila wakati inapotokea. Tutafute some long term. Suna Central location as a whole, 1,300 people will be affected. 35 houses will be destroyed completely and they are down. Koro wate omona kwayo kony kanyalo reto organizations kaka Red Cross, organizations kaka Disaster Management Office mar county, they should come in and assist the community. Piny owacho koro biro kawo ting' mar chulo nengo mar thieth ne jogo manoyudo hinyruok e masira manokel gi koth mapek manochwe pacho ka chieng' tich abich ka ting' mar ik mar ji manowito ngimagi bende sirikal biro kawo. Moyangi jatend migawo mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku e kinde manochopo e kambi NYS Mathare kamano ochopo e chiwo kony ne oganda mane masira ma kamano yudo. Ndalo ariyo bang' koth mapek kelo midhiero e moko kuom gwenge ma pacho ka, loche madongo moting'o chiemo gi gik kony mamoko nomol e kambi NYS mantie Mathare e kaunti ma Nairobi. Jatend migawo mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku nochopo kanyo mar tele chenro no mar chiwo kony ma kamago kamoting'o chiemo, godhro, ongeti kod mamoko kamoyangoe ni piny owacho biro kawo ting' mar thieth kod ik mar jogo manoyudo midhiero manokel gi koth ma kamano. The government will take care of the hospital bills in public hospitals of the affected families across the country to lift the heavy burden of the expenses as well as funeral expenses for those who have lost their lives. Nyaka sani, kaunti ma Nairobi motelo gi kwan mar ji moito ngimagi marom 26, joma chuo 21, mine 3 kod nyithindo ma yowuowi 3. E gwenge ma Ukambani, ji 10 oseyangi ni otho, joma chuo 6, mine 2 kod nyithindo ma chuo 2. Hoho mar Okak, ji 4 osetho kama oting'o joma chuo 3 gi miyo 1 e ka gweng' ma Nyanza, nyathi 1 ma wuoyi notho e kaunti ma Homa Bay. Response teams are focused on the following: 1, search, rescue, and excavation operations. 2,
clearance of blocked drainage systems and roads. 3, restoration of electricity and critical services across the country. And number 4, rapid damage assessment and humanitarian assistance. Ruku yango ni menyo pod dhi mbele mar ne onegi yudo ganda duto manyo pio ywero. Olano ne oketho mwandu modhuro kanyaka sani nyamburko maromo 172 mane pio ywero oseyudi. Kaka yor konyo e rakruok gi midhiero makama. Jatend piny Kenya William Ruto geto ni biro keto koke chik mabiro jiwo gedo mag apeyni kod yewni e thurka. That the government of Kenya, through its cabinet, approved for establishment of the National Infrastructure Fund, which was forwarded to the National Assembly, and this week the National Assembly enacted a bill of establishment of the National Infrastructure Fund. This will be signed or assented to by the President tomorrow at the State House, so that we can solve the issues of infrastructure, water infrastructure in the Republic of Kenya once and for all. Koth mapek pod igeno ni biro medre thoth gwenge ma pacho ka e alwora ma Nam Lolwe kama oting'o counties ma Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori biro medo bedo kod koth mapek. Gwenge mamoko gin Homa, Okak, Nairobi kod alwora mare, Ukambani kod moko kuom gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar thieth onyiso luoro ni tuoche kaka nyaldiema, kahera kod malaria nyalo landre ahinya kinde ni makoro kodho oula mapek chwe kendo nyako ganda rit ler. Ripod no bire kinde maduol mochung' ne nonro mag rech kod le ma odakie nam kata Kemfrey. Okwa jopiny mondo mi jogo ma pidho rech e alwora ma Nam Lolwe mondo mi giduok piny rang'iny ma gipidho godo rech kaluwore gi tho mar rech ma omedore nikech oula mapek. Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. Pio oula mapek pod medo kwako alwora mathothie counties ma opogore e pacho ka, kendo wang' ni thoth ji osechako ywak. Rech mar ngima ahinya to ne nyithindo ma yudore e kind aulagi, kendo utegi dong' ka olokore nam. Jomadongo bende tuoche mamuoch ma ikelo kod oula ni okoe chien. Watoto wetu wamegonjeka, hatuna hata cha kuwapea, hatuna chochote kwa sababu ya maji. Watoto wangu wamelala kutoka juzi wakitetemeka juu ya pneumonia. Miguu mpaka inauma, usiku hata si kulala, nimejikuna kwa sababu hiyo maji imeingia mpaka na sewage, imeingia na machoo, imefuradi kila kitu. Kinde ni migao mar thieth okawo thuolo mar yango kit tuoche mag chich ne oula ni nyalo lando ne jopiny. Magi oriwo nyaldiema, typhoid, diep, malaria, dengue fever kaachiel kod thuondi ma pi nyalo ywero kendo donje e udi. Kopogore kod rito alwora, modho pi ma ochwaki kata othiedhi, migao no bende okwayo ji man kod ranyisi moramora mar del malit mondo mi ochopi e ute thieth ma omondo, ahinya to ne chich ne tuo mar nyaldiema. Ripod ni biro e kinde maduol ma ochung' ne nonro mag rech kod le ma odakie nam Kemfrey bende kwayo jopith mag rech e alwora mag Nam Lolwe mondo mi oduok piny rang'iny ma gipidho go rech kaluwore gi tho mar rech ma medore nikech oula mapek. E ripot ma Kemfrey ochiwo, Jalup Director Dr. Christine Nyamweya kone muya madonjo ne rech odok piny kaluwore gi lokruok mar kor lwasi ma bende osekelo koth mapek. Ripode no bende yango ni nikech lokruok mar chal kor lwasi, rech koro yudo tuoche ma opogore maduoko ngima gi piny. Okwayo mondo mi odaro unga mipidhi e rech mong'ere kaka cages nyaka e pi matut. Jopith mag rech e alwora ma Kisumu, Homa Bay, Busia kod Migori osewito maromo bilion 1 e kind higa mar 2024 kod higa mar 2025 nikech tho mar rech. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga odok ne ogirimiti manobede kind mosenindo Raila Amolo Odinga ewi chopo kare mise moko 10 motegno mag bero chal mar Kenya kata 10-point agenda. Negilose kanisa ACK bonde kinde limbe mar Ruto Siaya aput mar apudno Agnes kata jakom mar apudno Agnes Zani odosir ne gisegoyo kenge mongirore e chopo kare ripodno mabiro bero dongruok kod chiwo ratiro ne oganda. Walter Nyambaga nigi ler.
E kinde pidho jokristo chiemb chunye kanisa mar ACK Bade Mabonde County ma Siaya, e kinde limbe mar jatend piny William Ruto. Ka ema jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga onyere kweth mag ji makoni lipod NADCO mar raput marango keto e tim misia par oseruombore lo kendo rem chopo kare higa achiel bang'e. Name calling and noise makers will not change our country. That we are going to be faithful to our relationship. It is going to be a relationship of equals. It is going to be a relationship with a win-win outcome. Dr. Oburu Oginga koni tarik 7 mar dwe mar adek ne ok oyange ni rumo mar sirikand manywanda kata broad-based mane onyuol kowuok e winjruok e kind mosenindo Raila Odinga kod jatend piny William Ruto rumo. To en mana ni en kar yango kenge mosego e kit dongruok mage. We have executed the 10-point agenda and we have a report to the members of our political parties and to the people of Kenya. Some people are saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen deliberately because it was the anniversary of the broad-based government. Aput mar Agnezani oyudo sin ni gisegoyo kenge mongirore chopo kare lipodno mabiro bero dongruok kod chiwo ratiro ne oganda. On the 7th, it was just to give an interim report of the 10-point agenda. And we have gone through that report with His Excellency the President. We have seen the progress. There's a lot of progress which has been made. Going forward, these people have shown it without really prevarication that they intend to work with you all the way. Your Excellency, those who are currently lecturing us on the matter of NADCO were actually people who wanted to sabotage NADCO. And many times when we have said strongly that we support the broad-based government, many people have told us that we are old men of the stomach, or jodongaich, in other words. With jodito medo nyonore mar chiwo sir margi ne jatend piny William Ruto, ka gigeto chuogo sirikal manyien, ka jodolo to kwayo kwe mar piny. Many people, you must do something that you will be remembered by. I know you remember Honorable Raila Odinga with many other things, but he used to say, you don't live and die just like any mwanda. Huh? Like an antelope, you can be a beautiful antelope in the bush, and when you die, nobody remembers there was a beautiful antelope here in the bush. But what I want to tell you is this. When we see you people tearing each other, it's not good. It's not good for this nation. It's not good for this community. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Dakika en adek kod adek nyakoro mgajuang bang sa pradek kod achiel bang sa adek mar otieno chenro enoimore. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Obilashe Mutho wacho ni oluwo wechegi makare otiyo mos makende ne ji duto mowito jogegi masich pi sama koth medo chwe. Meduru geng'o masira gi yore te. Kik ior nyathi e duka ka koth chwe, kik ior pi mamol kata mochung', kik ing'ad gari gi kik ing'ad gari gi nyamburko jok ma odak gi ngaore mondo mi odar. Wacho ni warit ngima. Erokamano ahinya. Zoom Kapita wacho ni oluwo chenro yo makare intie Migori County Luanda Konyango. Wacho ni ogo mos ne familia molalo jogegi e yor oula. Nyasaye omigi ocho makende. Erokamano ahinya. Gin kanyo gi Sylvester Ainda. Eno kanyo ote mar Mandela Oniala mar Kibiri Ward gi min gi Chris Oniala. Wacho ni ote ni holit maratari. Wacho ni okane kawa dhiolo doke puothe wa sao pon chiri sani puothe wa pio ywero tegi sani ndara mane wadhi godo mabe pio loka ora. Nyithiwa maloka ora ok nyal dhi sikul. Wacho ni marwa ni nyalo gen ka sirikal okawo okang' mowinjore mondo okonyie jopiny. Mwalimu Jal gi Mwalimu Bernard gintiere kaunti ma Migori wacho ni gintiere kodwa e chenro gitiyo mos na jogo moyudo masira. Beno kanyo ote kanyo
wacho ni oimore wach koth mang'eny olit sana. Joben motangi pima ok mol kata mamol na jomo wito wedegi wacho ni Nyasaye mondo migi ocho. Kato biano kanyo ote mano maraimi awuor gin kanyo gi mamagi mano oya moto wacho ni entiere kodwa chendo mora ahinya gi Ramogi TV gintiere dala masana ema weche gichopo negi he yo makare. Mindana no kanyo ote mar Pastor George Ng'onge wacho ni wan matek to Yesu nitie, wacho ni entiere kodwa chenro. Mindana no Brian Ogana wacho ni omor gi jatend piny Kenya William Ruto, bende Wellington Ochieng wacho ni weche gi chopo ne e yo makare ahinya odhiambo makawuono entiere kodwa kata kamano weche gi mago oula mamedo kelo midhiero Nyakorom Gajwang' ne oganda. Brother Favor Joel wacho ni entiere wendo wach koth ni ne pek Nyasaye otim ne Kenya ng'uono ndara mawuok Luala ka ochomo junction wacho ni pith kalo to Goria wendo Oyani Road MCA kod MP governor otemo tiye kumora achiel mondo gilos yono. Odongo Jaulo wacho ni entiere kodwa kaito pia jachumo wacho ni entiere Nyamasaria Kisumu gi Minode aseko ker kod oganda go tegintiere go gimora ahinya gi Ramogi TV. Benta Charles to nang'o miyo cases mag koth manego jigi wabedo godo kata wathoro bedo godo every rainy season. Kaito wacho ni manyiso ni onge gima sirikal nyalo timo mondo mi ogeng' wach mar tho abila gi. Wacho ni en gima lit ahinya ka oganda tho kaito gima lit ne mogik en ni koro sirikal lando ni gichung'ie sanduk kendo gichung'ie thieth mare kata kamano ma en masira. Oganda Luo no wacho ni masira kendake samoro nyalo biro ma kata in gi rageng' manade to nyalo muomi ma en achiel kuom kodhe mane oganda pok oneno Nyakorom Gajwang' miyo geno marwa en ni jogo ma pok oyudo kony biro yudo kony mowinjore kendo amedo goyo mos ahinya ne familia mago ma oyudo masira, mago ma bende pino odaro, tie mago ma bende Korom Gajwang' nyaka sani kama ginyalo jotie onge. Geno marwa en ni kony mano ochake kaunti no ma Nairobi ibro chor nyaka counties mamoko bende mondo mi oganda oyudie kony giduto. No kanyo ote mara Hussein Bahrain wacho ni entie Dodoma Tanzania emone ne weche gi manyien Lisho Odhiambo wacho ni weche gi chopo ne en bende odhiambo makawuono. Kaito binaneno kanyo ote mano mara Onyango wuod Nyago Par wacho ni yawa koth chwe marach anawinjo gani pinego ji to pok na neno. Wacho ni koka no nene Nairobi timol gi wang'e ka gino ne timore wach mabuogo chunya ahinya. Eno bende Margaret Oranga wacho ni en wach malich ahinya kuom tho mane oulano okelo. Kaito Gilbert Sinjei wacho ni entiere game Nyangweso neno weche gi yo makare odhiambo makawuono. Mwalimu Faith Muzomo wacho ni disaster management situation in Kenya is a national disgrace. Wacho ni jok mantiere telo must be held accountable for this negligence. Wacho ni waiting until disaster strikes to allocate funds mano mwalimu adhum kanyo komora ahinya kaka kawecho sekretariyo ka sirikal chako chiwo kony kata kama Nyakorom Gajwang' nen masira kendo geno marwa en ni robedo maber mos ahinya ne familia waduo kod weche moko Nyakorom Gajwang' kikidhi mabor maino imore. Every woman has a story. It was 10 years after retirement. Fistula ilinifanya hata singeweza enda kutembelea marafiki, singeenda popote. Coming from a place where people didn't believe in you because the only thing they thought is, well, after high school, nyapo. I love to be a very, very big journalist. And sometimes all it takes is one conversation, one show to change everything. Mother-in-law has been my theater and it has raised my self-esteem. Nasikiza Radio Citizen. Nikasikia wakitangaza kuna camp. Kama sio hiyo matangazo mimi sijui. When we came here, I learned so many things. Tulikuwa tunapitisha hapo, tunaonyesha two things. I was like, I'd love this and I'd love to come back. To every woman who has been inspired, uplifted and empowered, we celebrate you. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International
Women's Day. Happy International Women's Day from Royal Media Services. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kulionu asenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Adoke kaunti ma Siaya, Jatend piny Kenya William Ruto puo jagore migao mathieth Laktar Ouma Oluga kaka jatich moketo chunye bero sekta mathieth kowacho ni nyaka no Oluga wal e bad migao no. Sekta mare osego kenge mararia mag dongruok kendo en kod adieri ni piny Kenya biro chopo lek mare mathieth makare ne ji duto e nengo mogonyore. Olose nyasi maduoko erokamano ne jagoro mar migao mathieth Dr. Ouma Oluga, nyasi mano bagira rieda kaka Steve Bicolero. Skund primar mokele kar chumo dudwa mar Arieda, oganda buora no yoro mar choyo wangi e chenro mar alam ma duoko erokamano ne Nyasaye kuom welo mar jagoro migao mar thieth Laktar Ouma Oluga. Jatend piny William Ruto nopuoyo Oluga kaka rwath moromo jok koler ni nyaka ne wale migao no. Sekta mar thieth osegoyo kenge mar ariya kalure kod lony mar Oluga e weche thieth. As I stand here, I am proud. I am a very proud boss of this young man, Frederick Ouma Oluga, for the work that he is doing with his colleagues at the Ministry of Health. Watu wa Uyoma, watu wa Arieda na Siaya, in this young man, you have a dedicated public servant. Jatend piny bende nodok ne okumba mar thieth mar SHA kowacho ni thuolo mar higa achiel kende ute thieth ma Siaya oseyudo omenda ma bilion 1.25 kowuok e okumba no kojiwo jopiny mondo med ndikore e SHA. As housing, on matters markets and on matters hostels. Vile Mheshimiwa Tandi amesema tunatengeneza barabara 9 mpya hapa Siaya. Tumeweka pesa bilioni 5 katika hiyo mpango na bilioni ingine 10 tutaweka in the next budget and in the coming year so that we can develop every part of Kenya equally. E kinde no weche mag siasa bende ne okodong chien. Kane olose nyasi no, ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga nose jogo mawacho ni tiyo kode gi kar jot mar jatend piny e tayo ODM kowacho ni en kod lony mar ariya e siasa kendo dwa jopiny ema oketo nyime kinde ma ODM ikore mar chako twak gi UDA. ODM and ODA will start negotiating as equal partners. We are not going there as weaklings. And I'm also telling those who are saying that Oburu is taking instructions from State House, that I have been in this world much more than them, and I know when I want to take instructions and when I should take instructions, and if I deserve to take instructions, I know how to do it, and you will not teach me. Korka kore, Jatend piny William Ruto nosingo mar medo tiyo gi ODM kowacho ni giikore mar donje twak to gi thor mar bero ngima jopiny. Huyu party leader wetu amesema hiyo power tunatafuta ni power ya kutumikia wananchi wa taifa letu la Kenya, sio power ya viongozi. Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Siaya hoye! Jodala wa agwambo nowe wagigik mokariyo.
owewa gi riwruok wa kaka oganda. Omiyo ok wanyal ketho riwruogno. Nitie jomoko eiwa ka makoro wuok sani ginyisowa ni wawuog wadhi e one term. Machielo, Laktar Umo Luga nokpuoyo jatend piny kuom riwo oganda jo Kenya ma ok odewo dhoudi. I ask you to walk this journey with me, and I ask you to walk this journey with His Excellency, Dr. William Samoei Ruto. And I want you to walk this journey with the country to the first world status. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kweth jotenda duond bura mar ODM mag Linda Mwananchi kotane kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino oseotend kaunti ma Nairobi gino magiwacho ni sirikand kaunti ok oketo kenge makedo kod oula makoro weyo ji kowito ngimagi. Negilose od bura ma Kaiti kata hekar chungod bura ma Kaiti kaunti ma Makueni. Telogi bende owacho ni winjruok e kind duond bura mar ODM kod UDA oserumo ka gisingo mar kedo ne jopiny. Ojwang Barcelona nigiler. En romo mokwongo mag kweth mag Linda Wananchi otimo e gwenge mag jo Akamba gidhi nyime kod kwedo riwruok mar duond buch ODM kod UDA mar jatend piny William Ruto. E rom siasa mane gitimo e od bura ma Kaiti mayudore e kaunti ma Makueni, jotelogi owacho ni winjruok sirikand manywanda mane otimore e kind mosenindo Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ne orumo tarik 7 dweni. Ka gisani giwacho ni onge winjruok e kind ODM kod duond bura mar UDA. Jana tarehe 7 mwezi wa 3 ilikuwa siku ya mwisho ya mkataba ambayo tuliweka kati ya UDA na ODM. Hakuna huo mkataba tena, iliisha jana. Na niliwaambia kama unataka kuextend hiyo mkataba, the only person who can extend it is in Bondo resting Raila Amolo Odinga. Tuliambiwa ya kwamba tarehe 7 Machi jana tuliambiwa ya kwamba abduction itakuwa imekoma. Imekoma haijakoma. Jotelogi bende okweda ahinya tend kaunti ma Nairobi kotelnegi kod Governor Sakaja magiwacho ni ok oketo okenge makare mag kedo kod oula makelo thoe kod kethruok mag mwandu. Hii flooding inafanyika kule Nairobi ni poor leadership. Ni uongozi isio bora. We want to be told who are the professionals who are responsible for the failures that have ensured that Nairobi has no drainage. Kweth jotelo mag Linda Mwananchi osingo mar kedo ne jopiny kuom telo marach mar sirikand jatend piny William Ruto. Tuko na ajenda moja na tuko pamoja na tunawaza mawazo inakaribiana. Kuomba tayari 18 million young people chukua kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. We are the last generation kubadilisha hii nchi democratically. Tukikosa kubadilisha hii nchi democratically, Gen Z will do a revolution. Ojwang Barcelona, Ramogi TV. Koro Ojwang kawuono ni dhialo juma mine ng'ama miyo kumora mora ma intiere yudo Puoch kod Park kotenre ni kawuono ni dhialo juma mine piny mangima. Koro odiochieng' ni nyakoro Ojwang ma kawuono ni ma piny mangima dhialo juma mine moko kuom mine matie wath Mombasa koni kata obedo ni ok thor menygi tije magitiyo ema miyo chenro mag wath Mombasa thoro dhi nyime. Kaka jafwambo mar Mombasa Joja koleronwa minego malo uso nyororo kachiel kod tonde ma itiyogo e golo kata rwako osike email ikonegi mor gi tijno makinde machon ne thor tim mana gi joma chuo. Wath ma Mombasa KPA Kae ne ayudo kaminegi manie migawo mar Gears and Equipments odich gi loso weyni, nyororo kachiel kod tonde ma itiyo godo e golo kata rwako osike e meli mago e wadhni. To kata obedo ni ne gin kod lek mopogore e wi tije mane gidwaro, ginyisa ni ne gipo ka gidonje tijni mathothne iyango kaka mano mar joma chuo. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nasema nikikuwa mkubwa nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi, lakini sasa haikuweza. Nikaja nikakuwa ni mfanyikazi wa kutengeneza hizi waya za kubeba vitu huko melini. Maanake sisi tuona tu kama kawaida tu. Hatujui kama kuna waume wala hakuna waume hapa. Tukisema tuvuta waya, twavuta. Tukisema tuvuta cheni, twavuta pia sisi.
Kae ne ginyisa kaka gichuogo weyni kaachiel kod nyororo ma itiyo godo e liero osike ka igolo kata irwako ei meli. Mashini ni ya kukata. Tunapima hiyo waya, kuna kipimo fulani kiko kule mwisho. So ikifika kule, kuna mwenzangu ameshika kule, mimi hapa nakata. Tukikata tukimaliza tunaziweka chini. Labda tunakata kama hilo bunda linatoka kama waya kama ni 22, kama 25, naiunganisha ndio kama vile ile kuitwa tia hook, una sister hook na brother hook pole. Twazitengeza sisi. Upande wa cheni weza kujigonga kidole. Weza kugonga ukajigonga kidole. Ile bahati mbaya. Na pale kwenye cheni pale mwanzo weza kuvuta, akiachilia itakuchapa. Tonde ma olosi kod tuoro bende gimino e rang'iny mamalo mamiyo ok ginyal chote seche ma giliero osigo. Tukimaliza kukata twazihesabu. Bunda moja toa 12. Tukizihesabu tukimaliza sasa kila mtu achukua zake. Kama utachukua 5, kama utachukua 6, kama utachukua 7, wewe mwenyewe uwezo wako. Tukimaliza tuanza kuzifunga kama hivi ambavyo nafunga. Tukimaliza sasa kila mtu yuakaa chini na kamba zake. Kama ni 5, kama ni 6, unaanza kusuka sasa. Unaanza kusuka. Mpaka ukimaliza tunaziroll hivi, tunazifunga, kuziweka ready kwa watu operation kuja kuchukua hizo kamba ili waende wakafanya nazo kazi. Mor margi ginyisa ni en ni tich magitiyo ni ema miyo chenro mag wath ma Mombasa dhi nyime maka onge tondego to onge kaka inyal gol kata rwaki osike ei meli. Na bila mimi kufinya hii waya, kuikata na kuitengeneza vile iko, hakuna kazi itaendelea kule melini. Kwa mimi najiona nina umuhimu sana katika hii kazi. Meli kule zitakuwa hazifanyi kazi bila mimi. Bila mimi kusuka hii kamba, hakuna kazi ambayo itafanyika kule. Tol ka onge port to nyiso ni tiji meli makelo mzigo malus bichu. Koro tiji to nyaka bedi. Masamoro unyalo bedi gimoro rumo ka, en gima nyalo kelo crisis. Barnabas Ochuka e apisa motelo ne migao no. Kapok walose mondo dio tie meli, okwongo wateme. Kabo otegno, tie machine mwatemego. To nitie load chart. Manyiso wane tol machalo ma thickness romo kama, ting'o mzigo makama. Onyisa ni e kinde machon, tijno ne odong' mana ne joma chuo kaluwore gi pek mane nitiere. Workshop ma wantie ni itimo gik moko gi lwedo sana gagoko. Tol ni ting'o timino mana gi lwedo ma nyundo mana ma pound 5 ema ng'ato achiel goyego. Koro ne bedo mapek ne joma mine. To sani ma kodo do machine wariwo go tol, wariwo go joint, miyo sani joma mine time. Uneno maber ahinya ka mine ariyo man kagi oloso joint ariyo dakika bado wanyore. Kule nje tuambua tu wavivu, lakini si wavivu. Hawajaingia hapa ndani wakatuona vile ambavyo tutafanya. Gen Z. Hii kazi sidhani. To e odiochieng'ni ma piny ngima dhialo joma mine ginyisa ne gimor gi tijni mamiyo giketo kuon e mesa. Minegi koni tije magitimo emomiyo mwandu wuok e meli kata donjo e meli, omiyo chenro mag wadhni ok nyal dhi nyime ka gin giwegi gionge. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wach gipaka ne minego ma Mombasa kindero kama na hinyaji Jaoko kuom mwenyo mine matiyo matek e kaunti ya Mombasa. Hinyaro tije masamoro iparo ni joma chwe manyalo timo. Kaunti ma Kilifi en achiel kuom kuonde ma oganda makwar osebedo kakale midhieche mapek mag oro, kech kod tuoche kaluwore gi wach lokruok mag kor lwasi. Auka yamo kaachiel kod pioula bende osebedo karocho ngima jodak nikech onge mag bunge ka thoth tuoche manyoro jodak to chutho joma mine kod nyithindo gin mago ma itudo kod iro kaachiel kod buru. Kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa, jodak e alworano koro manyo riekni mag duoko chien wach ng'ado yiende kendo tedo e yor lony manyasani ma onge kod iro. En wuoth mane ogola e kaunti ma Mombasa katera e gweng' ma Bamba manie kaunti ma Kilifi ma en bor mar kilomitas 71. E apaya ne wagwenyore gi apiko tandawaya moting'o makaa mag tedo kaachiel kod mine moya moto. Ma ne omiyowa picha ewi gino momiyo gweng'no odong' pap maonge kata mana yiende kaachiel kod oro mochwere. Economic activity mar jogi gin mana ng'ado yien, to ubende ung'eyo maber ng'ado yien
emomiyo kata mana oro nitie area mar Kilifi County sana sana Bamba Ganze sub county imiduogi nwang'o no piny en piny motuo kata pi bende onge. Gisebedo ka gitiyo gi yien marach, ging'ado ka gigogo maka, chwako be gichwako. Yewni manok kende ema ne wayudo ka ni kod pi ma dhano laro kod jamni, kama moko to ne wayudo ka otuo kendo jamni otho nikech riyo kod kech. Midhieche makamagi ema ne omiyo riwruok midendo ni Center for Litigation Trust obiro kanyakla gi mano mar Active Environmental Team mar rango kaka ginyalo chugo chenro mabiro duoko chien wach ng'ado yien to kod tiyo gi maka. Wabiro gi rieko mar jiko manyasani matiyo gi briquettes. Briquettes waloso gi muogo to gi yukranda. Wakiko gi pito waloso go briquettes. Ema onego beni koro gitiyo go chakre sani. Kaa kuni inatoa moshi sana, inadhiri afya ya watoto na wamama pia ama na wakazi wote, kwa sababu inaleta magonjwa kama vile asma, inaleta pneumonia pia. Makaa ukitumia makaa ni kama unaharibu mazingira sana. Imeleta ukame pia, mifugo imekufa, hakuna chakula kwa sababu watu hawezi wakalima wakajikimu maisha. Ndio tumeleta huu mradi. Kae ne wayudo ka mine odich kendo itiekogi kaka ginyalo loso jiko manyasani ma ok ti gi yien kata maka, mak mana gigo midendo ni briquettes miloso gi yukranda, poto muogo kaachiel kod lowo. Wadwa ni gijitegemea. Kitoseyudo ni mine maka time gi mang'eny gikawo ka gidhi manyo go pi to gi yien. Koro ne time gidhi manyo go pi to gi yien go giloso go jiko gi briquettes mabiro miyo gi mapato nikech ka giseloso gi. Ani en program madwa konyo mine gi mondo gibende giyud gimoro ma ginyalo dok go e udi kendo gigi gidwa empower themselves magendo gidhi uso mwandu gi. Ka giuso mwandu gi to nitie ma bende giwe office mondo office bende run mar Active Environmental Team to gibende giyudo kaka gikonyere go kimaisha. Hayana moshi, hayana kutumia nguvu nyingi, tena tunatengeneza sisi wenyewe, yani haitumii rasilimali nyingi. Ya venye tumefundishwa mambo ya jiko kisasa, tunaona pia tutapunguza hayo magonjwa kwa sababu itakuwa haitoi moshi, haiharibu mazingira, hakuna ile air pollution. En okang' ma bende igeno ni biro gayo midhieche mag tuoche kendo konyo duoko chien tim mar ng'ado yien, chenro ma bende igeno ni biro kelo yuto ne mine matayo chenro ma kamano. Mineno magigede magi ute duto gin mag chuodho, to ka koro yudo no onge yath moro manyalo kata mana geng'o kata mana yamo, iduogo nwang'o ka koro auko biro, inwang'o kata ute be koro gi onge go, koro gidak kaka squatters. Dongo koro ok wati gi yien to ok wati gi maka. Magiseni koro wasave yien, wasave maka. Wadwa wagol mine kata families mang'eny e ng'ado yien gitiyo gi maka. Emomiyo wabiro gi chenro mar loso jiko manyasani matiyo gi briquettes. Magi timore e sechegi ma piny owacho dhi nyime kod chenro mag jiwo jopiny pidho yien mar chopo lek mar higa 2030 mageto neno ni piny Kenya bedo kod kwan atamalo 10 mag bunge. Wamed pidho yien, kik wang'ad yien, wati gi jiko manyasani, wati gi briquettes. Yien ema kelo koth, to ka koro ong'ade to onge koth magiyudo. Koro wadwaro mondo wakony sirikal mondo watem mondo warang organizations mabende wapatna go kaka Seedball mondo omiwa seeds mondo bedie kaka koro sani ma koro chopo kama koro nitie koth mabiro matin tini mondo wamakre mondo wapidh ang'o mondo wapidh trees. George Aoko, Ramogi TV. Ripono mar Jojaoko nyakon Mgajwang' tero wa hiyo machielo. Injinia Lazaro Kanyambo kwacho no rambirambi ne flood victims government mondo orangie wach mar infrastructure. Wacho ni structures mogere gweng' yora ora kod sewage lines ema kelo midhiero sani kura dhano yie ni demolition ne kare. Oneg magmet bende okaw serious sani wacho ni gina accurate kendo giriambe. No bende Reverend Humphrey Kayando kantiere Ohio, United States of America wacho ni nachiel kuom joneno mag Ramogi TV otieno makawuono woro koth kod oula omako bombe kod gwenge mathurwa wacho nogo mos ne joma sira mar oula osehinyo. Nyasaye mondo obed negi jahocho, sirikal mondo oyudie yore mag thiro momruok mag oula ma kinde ka kinde, jopiny bende obed motang' e kinde ma koth chue. Mano kanyo jadolo kantiere piny mar Amerika. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV na nyisi nyakoro Mgajwang' kationge pacho ka nyatudri kodwa kokale mbui magwa mabende weche gichopo heyo makare ahinya. Wewe matene matieko mago mag tuke kikidhi mabor.
easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino. Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford kibet. Anakwenda. Marcus Rashford kibet. Anapiga kule crossing. Ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga Ruth Otieno. In ng'awa? An nyinga Sima. Akelo nuwach ewi nyako moro ma nyinge Pari. Machiegni kendo nyakurum gajwa. Ng'wech motisi ni mfangano Island Run. Etielo mar ariyo nobagi e gweng' ma Mauta e chula mfangano e kar chung od bura ma Suba North. Ka en ng'wech mageto choko omenda mar jolosom jopuonjre mawuok e familia ma ok nyal mawuok e chula mfangano. Mfangano Island Run ne ochaki higa mokalo gi patron mare Dr. Mark Matunga kendo okelo kanyakla jong'wech mawuok e counties mopogore opogore thur kae. Tielo mar ariyo mar ng'wechno, jong'wech ma oringo ka loro chula mfangano chiegni kilomita madrom 46 dwaro mar jolosomb jopuonjre kod konyo e rito alwora ma mfangano. Patron mar mfangano Island Run Dr. Mark Matunga wacho ni ne biro gi paro makamano mane onegi tieko midhiero ma jopuonjre mawuok e chula no kadhe. Run around the lake. I am so grateful and I am going to dedicate my 72th birthday, which will be on Tuesday, to the residents of Mfangano Island. Kawune first time I ringo 42, 21 masebedo ka ringo. I trained from Dala. Koro en ma ajadhi ng'weje mondo amany support kanya yudo kata management mondo abede camp moro a train adhi mbele. Kaka biro kawuna mwa mar dhi 42, I cover 42 kilometers in 2 hours 8 minutes. To challenge ma bedo go mondo mi agige 1 hour kanyo. Oda bedo matek, but after 1 hour koro kanyo to denda osegonyore kura dhi adhiya. Ka giringo ng'wech ma giluoro godo Mfangano te kendo ka gisetieko koro wadwa bet kanie e nyasi mar choko pesa ne nyithindo madwaro yor konyruok e school fees. Joloch machon e tuke FKF Cup Nairobi United odonje round mar 16 e tukego bang' arodho nyaminanega team mar BMC All Stars kendo loyo gi gonde 8 kuom nono tuke round mar 32 manobagi e lap ma Police Sacco. Kocha mar Naibos Godfrey Oduor wacho ni gombo mar gi maduong' en kawo osimbo mar tukego
mag FKF Cup kendo bedo achiel kuom tuke mag Africa mag Confederations kendo timo maber moloyo kaka nyocha gitugo ndalo mokalo. Manyocha gitugo tukego kendo tieko ma onge loch moro amora. Timu zenyewe pia kuna intensity ambazo wanacheza nazo, intensity ya juu sana. Kwa hivyo tumejifunza mengi sana wakati katika hiyo level mambo sasa kidogo tu inaadhibiwa. Unlike katika Premier League zingine kuna makosa mbili tatu tunaweza kujifunza. Kwa hivyo tumejifunza mengi sana. Tim mar Kenya ituke mag goya bal odhi nyime kod ikruok e skund Crawford International ma tuke mag goya bal mag Masters Swimming Championship ne dhi bagi e piny Afrika ma milambo dweni. Tim onogo moting'o jogo 17 ochan ni dhi wuok e pacho ka chieng' tich ariyo ka gichombo ma Johannesburg kapok giwuok kendo gichombo ma George kama tukego idhi tugie. Tim mar Kenya DPM kod jotuka bal mopogore opogore kama nyiso dongruok mar tuka bal e thur kae. They are going to bring medals, not just medals, and also they'll bring honor to Kenya as well. Now I'm heading to George. I've been practicing in Diani, and I'm very happy to be part of the team. We shall be departing on 10 batch at 4 a.m. We urge more people to come and to flag us off. Tuk rugby mar Kenya Cup e kind team mar KCB kod Cabras ne otiek awiye bang' koth maduong' chwe kendo ketho paw tuke ma KCB kama tugo makamano ne ituge ka timbego ne ni amodhi mar 10 nyaka sechego. E tuke mamoko ma Kenya Cup Menengai Oilers ne oyudo loch mar 48 kuom 3 e tukgi kod Most. Seche ma Nondis norodho Daystar Falcons 40-20 ka Harlequins bende nolo Kisumu RFC 27 kuom 11. We started our journey well. Bringing in these boys have closed a lot of margins for us where we were and where we are now. So it's a matter of just bringing them in and letting them just blend in seamlessly without seeing the problem. But we like the way they're playing. We like how they have been adapted into the team. It is a motivation to us today picking that draw. The next match is Daystar Falcons. Of course, we respect each team, but I believe the boys will be there. Unfortunately, the Kenya Sevens boys won't be available, but I believe the team is capable of doing the task. Kanya mwateke chendo maro imore Majalis Dan Udomwa wachoni entiere kodwa e chendro kae kawuok Mombasa na ma Kenneth Kante Kisumu wach drainage ma Nairobi government otime gimoro mondo me tho ma otimore go kik chak nuore go mos ne wagi Angelina Al Kante Kisumu kuom wito wuon par gi mosa hinya. James Oricho mano honorable wacho kanyo ni en Kisumu City oro kuyo mare ne anyonda nyola kod wede duto te mag jomo wito ngimagi masira mar pi e pacho kae kuonde opogore kwa serikal mondo keto kenge opogore yore mag kedo kod midhiero mag pi machal kod mano. Bende aneno kanyo ote mar Mandela Oniala wacho ni kik wiye wil gi min gi Christina Oniala kod min nyithinde Masia Koth okwane haber mar dial joma mine. Steve Orera wacho kanyo ni entiere Kisumu dala wacho ni giwuon gi mwalimu Joseph Orera gi mama Gillian Odera bende gintiere go Ramogi TV wacho ni chopo ne geo makare. Colin Samist wacho ni entiere Dol Kodera rokamana hinya mama Maureen Omari
wacho ni nitie kode kanyo en bende pa mos makare mag chiegni madhialo joma mine Nyakorom Gajwang' nikech sa yenalore gi kanyo ng'eyo ni nitiere chenro moko ma bende biro kata kamano kiny warom kendo ka ruoth orito wan bende orito wakoni e chenro mar rameny piny sa 1 gi sa 3 mar otieno e chenro mar Oimore. Pastor Elizabeth gi Madam Vida mar Nyal Kiny wacho ni gintiere kodwa e chenro hayo maber ahinya ne mar dhialo joma mine kata Happy International Mothers Day, Women's Day, not mothers. Tieno makare Nyakorom Gajwang', hello team mone wani weche gi chopo ni makare wagwero kamano wasibe ka jaloko Wilson Ochuka kachiel ko director Mara Bob kachiel gi Lange mano Bob Wafula. Unire makare nyinga Lydia Ukeyo.